Erokamano nyakwara mogi kuom keto Ramogi TV okinyi mar tarika 15 dwe mar 7 2026 arwakini machiegni mar yudo weche mago ma timore pacho ka gwenge mopogore opogore. Chakruok mar chenro mar iwacha wacha e mbako romo chakore saa 4 nyaka rom saa 7 mar odiechieng' nyakwara mogi ka wan kod kidienje mopogore opogore ka bende wang'iyo mago matimore mitimo e konde mopogore opogore mag piny Kenya kod mago ma bende mulo chal mar piny Kenya. Wang'iyo nigi kendo kama gitimore wabiro keto nigi ayanga mondo wanyisi ni mae kama weche timore mage joma timogi to gi gimomiyo bende gitimore. Kidieny mokwongo wachako kod weche manyien. Kidieny mar ariyo wabedo kod twak nyakwara mogi. Bang' weche manyien mabiro tero wa nyaka saa 4:30 wabiro bedo kod twak tielo mokwongo mang'iyo weche mag nyiewo mwandu mag sirikal tamida ni procurement ahinya to e chenro mag counties. Nyocha ne ywako bedo e county ma Migori kama kuom MCS nyocha ne wacho ni loso chenro mag nyiewo mwandu mag sirikal kata mano midendo ni procurement deko e county ma Migori. Samoro nyalo bet ni gini timore e counties mamoko bende. Wabro ng'iyane to ang'o manyalo kelo deko mar weche mag orak e counties mano midendo ni procurement plan kata process. Nikech iwacho ni ka osekel budget unjo bed ni loso procurement plan mondo ng'ini magi chenro mag dongruoge munjo bed ni timo mae sa munjo bed ni timo gi mondo kapok iko omendo rumo to yud ni chenro go osetieki ma ikoni kelo moko kuom chenro mag dongruok munjo bed ni timo gi wego rak kalo nyaka iko omenda machielo ma miyo gibedo gope ma ok ochul midendo ni pending bills nyakwara mogi. Magi bende kelo rem chopo dongruoge munjo bed ni timo e kinde ikomenda. Dwani yang mago mbaka e sula mokwongo kata mar ariyo bang' weche manyien e ka bang' obro bedo kod twak machielo mar weche mag pith yien. Nyojo koro chal kor lwasi okoni El Nino chiegni chopo. To e kinde ma koth mar El Nino chiegni chopo ni nyakwara mogi ikori e yo machalo nade mar neno ni in bende ibedo kod yiendi moko minyalo kwano, tielo moko minyalo kwano. Parni piny Kenya ni kod lek mar neno ni kochopo 2030 to nitiere yen maromo bilion 15 e pacho ka nyakwara mogi kendo medo kwan mag bunge ok mana i bunge kende to kata mana kuonde ma ji odakie mondo gweng' kata piny omed bedo maralum, piny omed bedo mamiyo, piny omed bedo maywayo koth kendo maluoko chal mar muya mamedo lokore e kor lwasi nyakwara mogi. Gin gigo mwadwa twak okinyi ma kawuono kata odiechieng' ma kawuono mondo ibed gi ng'eyo ni to gin ang'o gini matimore. An abiro bedo ka kod wenda mondo wabed achiel kachiel e twak matinende. Mokwongo nyakwara mogi wachako kod weche manyien ma wan godo. Nyinga en George Bati. Machiegni familia moro e kaunti ma Nakuru dwaro ni tend migawo mar somo kod apisas magarita mondo tim nonro e wi tho mar nyathigi mani kod ng'ol mar obwongo mane owang'e pi maliet ka en e sikul ma owito ngimane. Familia no wacho ni giyudo milome kowuok kuom sikul ni nyathigi masomo e sikundno nyisgi ni wuodgi nolwar e sufuria mani kod pi maliet kendo yudo adhonde maricho. Kata kamano nyathigi no mikoni nigi tuo mar obwongo nowito ngimane ka noyudo thieth kama jochiw thieth wacho ni ne owang' atamalo 52. Komanda mar obila ma Nakuru East Isaac Kimwele wacho ni nonro pod dhi nyime e wachno. Hospitali walisema mtoto amechomeka 52% na hiyo ni percentage kubwa. Hatujatosheka na maelezo ya shule. Tunashuku kuna kitu ingine ili happen na ndio tungetaka ifichuliwe. Kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 6 ya mchana ndio mliweza kufikiria mtatufikia. Tunahuzunika sana mioyoni mwetu kwa sababu mtoto wetu amepoteza maisha. Kawasuda ni gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir ogolo chik ne jotich duto e kar thieth ma Coast General Hospital Mombasa mondo chak rwako uniform e thuolo mar dwe achiel mabiro e okang' ma okoni geto garo gi chien kata fwenyo mapiyo jomibadhi ma okoni sani onore e kar thiedhno kendo choko omenda kuom jotuo ni ginyalo konyogi mar yudo thieth e yo mapiyo. Okoni jotich duto e kar thiedhno bende nyaka bed gi kadi moyiedhi manyiso nyingi kod picha margi, gino mokoni biro konyo e yango jogo ma samoro rakore gi jotuo kata tiyo marach kod masinde manitiere e kar thiedhno. It's important for all our staff to be uniformed. The uniform, kama ni nurse wawe na standard uniform
kama ni madaktari wao in a standard uniform. I've communicated this, but now we're giving a deadline of 30 days from today. That has to be implemented. Then after that, kama ni attendant, awe na uniform yake, attendant atavaa uniform hii. And every single employee, from the CEO all the way to the sweeper, needs to have a digital identification. Because one of the other challenges that is there, hapa hii sipitali nimeona mabroka. And I want a level of strictness, the same way I strive hard to make sure that every employee is satisfied. Management has to strive hard to make sure that every patient lives here in a very, very satisfied manner. Kod Nairobi kani jomamine matimo ohelni matindo tinde buore Nairobi koro dwaro mondo piny owacho orit ratich jokene ratich oganda mapacho ka. Mine go yango ni jokene ratich oganda osebedo ka kalo e bwok mar ngimagi kinde ka kinde ka moko kuom jokene ratich oganda bende ilal godo. Ka giloso e boma ma Nairobi jomamine go wacho ni timbe makamago thiro dwaro mar nono kaka piny owacho osebedo katiyo kod mwandu mag jopiny. Kama civil society wanatakiwa, who are we as women? Who will listen to us? Who is going to listen to those sons of ours? Hawa watoto wanatoka kuuliza accountability na kuuliza na kusema mambo yenye wanataka wafanyiwe. But they are being attacked huko kwa streets. Tutalilia nani sisi wa mama? We need to have a listening government that we can sit together and reason. Tuko tayari kusikilizwa na tuko tayari kupeana kesi zetu, tuko tayari kupeana vilio zetu. Ni kwa sababu kina mama tumeteswa, tumetengwa kwa wakati mwingi na kila wakati tunaona tumekuwa sidelined. Anyuola mar Peter Memusia Chech Mitudo kod ng'ado lweto bilai kar dak maduka moja e dwe mar achiel tarik 17 e kinde ng'anyo masuswa okwayo doho mondo duok chien omenda mar ambun kowuok $500,000 nyaka $300,000. E kinde ma ichwale doho e tielo mar ariyo, okil mare Soyinka Lempa okwayo doho mondo timne anyuola mare ng'uono kendo migi rambun ma ginyalo chulo kaluwore ni anyuola margi onge kod yuto manyalo chulo omenda okang' ma osemiyo obedo e od ang'ech kuom thuolo mar dweche 7 sani. That is going to the substance of the case. The court has not seen the accused person has been in custody in the last 7 months because the cash bail that was slapped on him, he can't raise. So therefore, if the prosecution wants this type of processes proceed, kindly reveals the cash bail of my client, we take a clear date. the defense has a right to supply with all documents the prosecution wishes to rely on, and for that reason, I order as follows: that the defense be provided with all the documents the prosecution wishes to rely on, and that the matter proceeds hearing on. Wale wenye kondoo ama zile mifugo hawakulipwa fidia. So tumefika hapo leo bwana Memusia alishikwa. So tumefika hapo, tumeona vile hii kesi imekuwa ikiendelea na pia tumeona pia yale ambayo yamefanyika. Wale watu ambao kuna watu wawili waliuawa pale Nairagi Ngare. Lakini hatujaiona polisi yote mwenye amechukuliwa, mwenye ameshikwa ama amerecord statement kulingana na yale yaliyofanyika. Nakora mogio okang' mokwongo e sigana mar gwenge mamoko moloyo jodak 6,000 kaachiel kod jopuonjre manitiere gweng' ma Mosiro Kajiado West oyudo kony mar pi maler mar modho bang' kanogernegi chenro mar pi nengo mar $12,000,000. Chenro makamano oket e tim kod riwruoge gi tudruok mag duonde mamoko ma ok mag ji giwegi. Geno en ni pigno dhi konyo jopiny kendo tieko gwandruok ma osebedo kinde ka kinde kind jopiny kod le mag bungu e kinde mag dhi tuomo pi. Jopiny bende koro igeno ni ok bigamo tuoche ma ikelo kod pi mochido kaka nyaldiema e kind tuoche mamoko. Hii maji imetusaidia sana kwa sababu iko karibu, tena ni safi. Uhaba ya maji ilikuwa mingi katika hii community kwa sababu ile maji tulikuwa naye ndio ya masilange ambayo tunashare na wanyama wa pori, fisi, kila kitu. So fisi anakunywa maji, ndovu anaogelea, ng'ombe wanakunywa, alafu binadamu. So kwa sababu wametuchimbia boreholes,
na hii maji umekuja kuwa treated kutolewa chumvi, itasaidia katika surrounding community. It will assist in the boarding for more food, for better food, and also the enrollment for the rescued girls and also the other girls. I'm sure it will go up. So we would want to work with these communities, but also with the partners, to ensure that we are scaling up such interventions, not just in water, but also addressing issues to do with food security, health and all that. And you know the importance of water addresses all that: health, food security, and even education, retaining the girls in school. So this is again another indication how much as partners we can do to impact the livelihoods of our communities. For this area, the cost of electricity is quite high, and also this is an off-grid area where we don't have electricity. So Davis and Shatleaf came in to also bring the solar systems that powers this equipment. Jodak e boma ma Kapsabet County manani yudo ber mar thieth michiwo maonge chudo, thieth mageto jogo ma samoro yudo achiedh nade mar yudo thieth makare. E chenro ma obagi e boma ma Kapsabet, jochan chenro nowacho ni dwaro margi maduong' en mar chopo ne jogo mayutogi nitie piny thieth magichiwo maonge dewo wang'. Oganda bende opognegi chiemo, yedhe kaachiel kod lewni maginyalo konyorego. Tumekuja hapa kuweze kuwaongelesha the street children, ndiposa wenye bado wako na wazazi wao waweze kurudi makwao ama nyumbani, na wenye wanakubali kwenda shule pia tusemezane pamoja na wao, tuone kama tunaweza kuwapeleka shuleni, ama tuweze kuomba msaada kwa viongozi wetu wa county letu la Nandi waweze kutushikilia hao watoto wetu wa street children waweze kurudi shuleni na kusoma. Angalia vyema utapata baadhi yao wanahangaika vidonda, wengine wako na ugonjwa ambao wazingatii, waendi kutafuta matibabu, na isipochukuliwa mapema inakuwa changamoto baadaye kwa mwili yao. Ningeomba sana serikali yetu ya Nandi ipate kuingililia wale watu wetu wanatutengenezea viatu, washonaji wa viatu watafutiwe mahali pa kukaa wanapotengeneza viatu zao. Na nitasema asanteni sana, tunaomba serikali iweze kusaidia timu kama hii, na pia waheshimiwa na wabunge wote, viongozi wa Nandi County wakuwe pia mfano kama huu, ambaye wamama wamejitokeza, wa timu ambaye inatoka Kapsabet hapa town ambaye ni ya Kolketik. Wamejitoa, wameita madaktari, wamekuja na vitu, wamelisha mabeba, wamelisha kila mtu. Tunataka kusema asanteni sana, Mungu atawabariki. Jatend migao mar kit chwech mopogore opogore pacho ka Anna Cheptumo nyiso luoro mare kaluwore kod medruok mag nyithindo manyiri matindo magamo yie ma ohiu e kar chung' od bura ma Baringo South. Cheptumo kwedo thoth jonyuol e wach mowacho ni giweyo nyithindo kod ting' mapek mar rem chiwonegi arita makare. Kama biro bang' japuonjre moro e gweng' ma Kamailel monj kod janjore kendo temo hinye gi pala. Nimesema kama viongozi wetu kwamba there is some challenges of pregnancy. I want to call upon every education stakeholder and every leader in this country, every leader in this region. Please, can we speak one voice? Those who are going for school children, you are enemies of education. Mwanaume msima, akili timamu, anaenda kushikilia msichana mdogo kisu kwa ajili ya kutenda ile tendo la ngono kwa lazima, hiyo ni makosa. Hakikisha umejulisha mtoto, na kijana pia aambiwa asipeane mimba mapema kwa sababu atafungwa. Mimi nikiwa hapo, watoto wale wote wale wako kwa jela wako chini yangu. Wakichoma shule wanaletwa kwangu. Wakipeana mimba wakifungwa wanaletwa kwangu. Wakifanya nini wanaletwa kwangu, na mimi nataka hiyo cell sifungwe kwa sababu wazazi wanafaa kufanya kazi yao. Vijana na wasichana mfanye ile kazi na wahusu. Msome, mkae kwa heshima, mkae katika mila yetu mpaka ikifika wakati yenye unafaa kuwa mzazi tu. Nimesikia watoto wengi wanatoka shuleni, hasa msichana. Ukienda Narok sasa hivi, katika kaunti ya Narok wasichana wengi wameenda shule. Na sisi hatutaki Baringo County mubaki nyuma.
Tunataka wasichana wetu wasome, na kama kuna mzee ambaye anadunga msichana mimba, wewe enda falisha bibi yako avae uniform ya shule ili uweze kwenda kudunga ye mimba. Na kwa Ramogi winjo ni wazee wasidunge wasichana mimba. Mano wach mowachi koda jatelo ni mbaya. Aya, wadhi nyime riwruok mar Population Council of Kenya komakore kod migao mar somo chako chenro mar bero kata bedo mar kit chweche yore mag somo e kaunti ma Kilifi kaka yor bero weche mag somo e gwenge makono. Magi biro tok nonro manotim kod duolno yango ni atamalo 31.1 mag jopuonjre manyiri madhi nyime kod sombgi mag sekondar kopim kod atamalo 40 mag yawuoyi madhi nyime kod sombgi sekondar kinde ma iye mohiu dhier kod lwenje mag kit chwech ema ikoni osejiwo timbe makamago. Riwruogego singo mar tieko rekod timbe makamago mar bero somb jopuonjre e gwenge ma Kilifi. This action plan, we have specified the strategies, activities that are needed to address the specific barriers affecting girls and boys in Kilifi County. I've looked actually at the action plan. I've seen the 5 priority areas that they have highlighted. And as a commission, I believe they resonate with what we have been doing. It's only that now it will give us a proper roadmap and clarity of ideas. My appeal is, let us own this document, because this is where the success will begin. Let us have all the stakeholders owning the document. We do some reviews, maybe after 6 months or something of that sort, so that we see how far we should have been able to go in terms of the implementation of this action plan. Kawasurinya kwa Ramogi jatend migao mar omenda e kaunti ma Machakos Catherine Mutano mosebedo koda chidh nade gikone to koro golo duonde mar kwedo thicha oko ya apisi tim manochwal kod MCAs ma wuok e kaunti no. Mutano noduogo ya apisi tok doho mamalo dagi dwaro mar gavana Wavinya Ndeti mar golo apisi kitude kod tiyo marach kod apisi mare ketho katiba kendo ni okoromo makolemo makamano. Jatend migao no wacho ni ketho manodonjnego gin mana mar ketho nyinge mar mondo mi ne gol ya apisi. Money for the county secretary and the head of public. From the accusations they had labeled against me, they were very general, speculative, and they are unsupported by any credible documentation. There was a lot of hype, and what I would call media hype. There's a lot of use of big words, the interpretation of words without giving the substance by my accuser. That is the MCA PK, Peter Kilonzo of Mbuyuni. On gross violation, to me, the allegation actually did not meet the constitutional threshold. Because who has the measurement of the threshold? What accusation was he trying to prove? He kept on repeating and explaining those words, giving us the meaning, but not actually giving the substance of that matter. On 10th June 2026, the Honorable Speaker of this County Assembly, on behalf of the Budget and Appropriation Committee, through a letter reference Machakos County Assembly, /PSC, /CMM, /BAP, volume 15, /31, wrote a letter to the said CCM requesting her to submit information in relation to first supplementary budget estimates for financial year 2025-2026 and information which was required to reach the office of the clerk on before 12 June 2026. Kawasurinya kwa Ramogi eni eseche maluoro poda medore ewi rem tije ne rowere ma pacho ka sirikal por medo tiyo matek mar loso tije ne rowere ka gichako kembe gedo kod kuonde mag timo tije lwedo. Koloso eseche mane olimo kar timo nonro kod yore mag mbui manyasani ewi kembe Kidri e boma ma Nairobi. Jatend migao mar ohala kod kembe Lik Nyanjui owacho ni timo nonro no biro miyo rowere riekni mag tije mathoth mar bero chal mar ochumi ma pacho ka. We are looking at how can Kenya be
part of that conversation of providing the right manpower with the right skill to the rest of the world. And I think this is in alignment with the national goals around creating employment and also sustainable jobs for the future. So I think there's a whole curriculum review to make it fit for purpose. And we have also shared that this institution can serve not just Kenya, but the entire region, because we don't have another Kirdi within the larger East and Central Africa. So we have a big dream for this institution, and we will work to revamp and make it fit for purpose. Governor mar bengi maduong' pacho ka Dr. Kamau Thuge koro dwaro ni sekta mar bengi ochak tiyo kod lony manyasani mar mondo ober chenro mar bengi ma pacho ka koloso iromo mar 23 mano ywayo jokanyo manitiere bengi mawuok e pinje Afrika ma ugwe boma Madiani e kaunti ma Kwale. Thuge wacho ni lony manyasani biro chwalo makare tije bengi kamoriwo chenro mar chiwo hola ne jo ohala matindo e thurka. These technologies are enabling financial institutions to strengthen credit underwriting, improve portfolio monitoring, and identify emerging risks more effectively. They are also enhancing customer experience by making financial services more accessible, convenient, and responsive. I think there is significant investment in using AI in banks in the right way, whether it is in building algorithms and scoring models for credit, as well as improving operational processes, fraud detection, and is critical in this credit process. We represent MSMEs that do not have a lending history, do not have savings, do not have even designated business solutions. So it becomes very difficult for you to just approach them and come up with the lending for them. So we need banks to come up with the products that are sustainable for them and are affordable. Na kora mogika wasore ni mine mawuok e gweng' ma Kiabuya e kar chung'o od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay mani kod dwaro mar yudo tiegruok e tweng'o oyudo fungruok bang' riwruok mar Lilian Ngala Foundation yawo kar miyogi tiegruok nono maonge chudo mondo giyud lony manyalo konyo ngimagi. Ali Abich nigi lero wi wachni. Chenro mar jalo joma mine mondo gibed kod mwandu e lwetgi maginyalo sirogo familia maggi osebed ka itime yore mopogore ka josiasa e counties ma Kaluo osebedo kaluorore ka gigo arambe ne mine kendo pesa mowuok e arambe ma kamago ipogo aching' ne mine gweko mar timo ohala. Kata kamano riwruok mar Lilian Ngala Foundation to biro kod yo machielo mar jolo mine nyato mago mayutogi ni piny e gweng' ma Kiabuya ka chud bura ma Suba South bang' yawonegi kar tiego mine tweng'o ka gitiyo gi charende manyasani mondo giyud lony manyalo konyogi kata mana e kinde mabiro. Launch school mar tailoring. Cheran wan godo mwakelo kae charende ma mine biro tweng'o godo, mine biro neno kaka gi timo tiegruok mondo gikony godo families gi nikech sama empower ng'ama miyo to empower the entire community. Koro do kam ng'ama miyo obeda bede dot onge gimotimo to bedo matek mondo kata nyithinde odhi school. Director mar riwruogno Lilian Ngala wacho ni mine mawuok Kiabuya mane kodwaro matimo tiegruok e tweng'o giseketo negi jopuonj mabiro tiegogi e Kiabuya kae tielo mokwongo mine 45 oseikore mar yudo tiegruok e tweng'o mag lewni mopogore kendo bang' tiegruok mar dweche 3 to duol mochuni weche mag tiegruok e pacho kaende NETA biro chiwo negi certificate makoro ginyalo tiyogo. 3 months cohort mokwongo biro donjo to after 3 months gi graduate. So every 3 months while gi graduation eka ng'at ka ng'ato dang' kale. To NITA bende nyaka wadhi opatna gi NITA mondo NITA obi otimno certification. Tiende ni center wa kae kata jomo wa Kisumu matimo tailoring biro puonjore kae magi bed certified. Koro ok wadhi beda ni wan wapuonjore, wadhi bedo a place ma NITA bende time certification gi. Wan gi 45 women, tiende ni namba mamalo kabisa. No project 20 but wayudo ka namba no dhi malo mowingo kaka no paro. Omiyo koro nyaka wambe wapar kaka onyalo medo classes. Kama kukuo mine ma osenyiso dwaro ma yudo tiegruok mar tweng'o ywak e dok chine weche mag ohala ma gisebedo ka gitimo ka giwacho ni yudo tiegruok e tweng'o mag lewni mopogore dhi medo bero ngimagi. Thoth mine dhi nam omo omena to omena gi sani omena koro this ok yudre. Koro giomo omena to gibiro gi moyo. Koro tinde omena be tin. Koro gima ji timo malong'o sani onge. Ka ng'ama ong'e tich maber obiro kawo otero Kisumu, Nairobi, Nakuru.
to gigo bro loko ngimawa nikech ka atiegora mang'eyo tich maber bro konya gi nyithindo. To wan kaka karwa kia buya ka kata soba waka pok nyocha waneno gie. Omiyo wago nero kamano maduong' kuom timonwa gi maber machalo kama. Ne jatelo mora mora mantie gi mare moro matin manyalo losonwa. Embo kela mana kaka Lilian be otimore nade okelonwa. Tago ero kamano maduong' nikech an kaka uneno an kani anango wala manyagoyo to sani koro adwa chako timo ang'owa tueng'o tang'eyo ni ka tueng'o kendo adwa dhi gi pacha te kaka uneno tini. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ekoromogi wasudo jadolo mar kanisa Jokopere Diocese ma Maralal Hieronymus Joya ochiwo kum ne padri moko 7 ma itudo gi ketho chike mag din Jokopere moriwo tiyo marach gi apisi mage omenda kod weche mag hera taro mar chike mag din Jokopere. Jafwambo marwa Otieno Job miwa mathoth. En ler moyangore ni pate 7 mag kanisa Jokopere ma Diocese ma Maralal ochungie tich kendo dok pacho. Patego ichichgo kuom tiyo marach kod oteku kod pesa kanisa. Aliwatuma nyumbani kwa sababu ya moja ni padri aliyesimamia hospitali ya Wamba ambaye ilifanya hata hospitali ifungwe. Ya pili ni utumiaji vibaya ya rasilimali isipokamilika kulingana na utaratibu ya kanisa Katoliki. Tunaitisha sasa msaada wa serikali ili sasa mambo haya yatatuliwe kotini. Moko kuom chich mitudogo jodologo gin ketho chik kendo koso rito kido kod timbe mar kanisa Jokopere kumoting'o tamo padri madho kong'o e lela kata bedo ei kar math mar kong'o. Kwa heshima ya kipadri, padri hastahili kuwa mahali kwa mabaa. Hata katika nyumba mahali wanaishi hawastahili kunywa, kwa sababu tumejua madhara ya nini, ya pombe. Wewe ukijihusisha na biashara yako binafsi, ni wakati gani utatumikia watu wa Mungu? To maduong' moloyo, jodologo ketho chike mochuno ahinya mag yie Jokopere matamo jodolo bedo e era ma ok owinjore. Ati una mwanamke huko ambaye anahitaji msaada, una watoto huko ambaye unatakikana kushughulikia. Wale ambao wana nia ya kujaribu mapadri na kushurutisha kwa uhusiano mbaya ambaye inaenda kinyume na yale wamejitolea, sivyo wakome kufanya hivyo, kwa sababu ni binadamu, wanahisia, sivyo ukiwashawishi wataweza kuanguka. Okang' mar chungo jodolo 7go okaw kod Bishop Hieronymus Joya mano orandika ne bishobe duto ma pacho kae. Kakoro patego idwaro ni obed pacho nyaka chop tiek tim nonro madhi nyime ewi weche mitudogigo. Otieno Job, Ramogi TV. Johan Rech manitie e bwo nam Lolwe kaunti ma Kisumu tinyo yudo sera mag yedhi mag injin pok mag omenda ne grube to kod gige timo ohala mopogore opogore kaka yore kedo kod midhiero majuko joma mine sekta mar lupo. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth kowuok Kisumu. Nyasino mani otele kod jaod bura ma Kisumu County Ruth Odinga e dho wath ma Asate sub county Maseme noweyo ka grube mag mine e dho wedhi 6 e county no osir kod yedhi mag injin. Grube 35 mamoko mag ji giwegi oyudo sir mag omenda. 20 mag jojua kali ne oyudo masinde mag bero ohelnigi kaka yor thiro, wach mon, geno e wach uso dendgi eka giyud rech. The ladies who you see here were called No Sex for Fish approached me on the issue of having to exchange butter their bodies for sex to be able to get fish. We thought of the ways of supporting this to ensure that it could happen. What we did was to ensure that we could empower the women to get boats. Ruth omedo ni paro mar chik manyen mar weche lupo manyocha gipedho e nyim od bura mamalo biro neno ni oteg tend dho wedhe BMU kokalo kuom duoko osuru mar nam piny, chulo gi osara kod miyo jolupo arita motegno ei nam. I want to tell you that there's a bill that has come in Parliament which was passed, which is the bill of the fishery bill. One of the most important things that we put was to ensure that the BMUs are going to be formalized and they will be receiving salary from that bill. Minema Johan Rech yango ni gisebedo ka gikalo e matek
Elwet joboya eka giyud rech. Kasir makamano koro giko ni dhi medo thiro midhiero no. To rech gi kosemiwa, we don't okwachul pesa. Wanang'o chulo mana gidendwa. Koro ne waol gi wachni. Nyaka mami kawuono asat ka omiyo wa injini mwadhi riembo go yie. Dongo mano no sex for fish rumo. Ko kamano to dok chien. To wadwaro injini madhi go Kenya, to wadwaro injini madhi Nyamwari. Kech wan beaches adi makwedo wach mar sex for fish. Koro nekech mama en mama mo focus enam. Waneno komiyo wa yie kod injini. Wan kaka mine wadwa keto gogni mondo wan bende walupi wabed gi yedhi wan mine mondo gik machuo paro ni nyalo timo ne mine go ok dhi timnwa. Koro wabe wadhi bedo gi pesa wa mowuok e lupo kaka chuo kanigo. Jatend aguch omenda mar ngaf Grace Wasike toko ni sirikal osegolo omenda mabup ne konyo mine, rowere kod jogo mang'aw Kisumu. For this financial year, we've disbursed 82 million to Kisumu County. We are also having a gender-based violence recovery center that has been commenced at Moroni. In the next 1 year or 2 years, it should become functional. Jagoro emigao mar nyithindo Karen Agengo korka kore osiro wachno kosingo ni sirikal biro rito nyithindo mawuok e alwora mar dhowethe mondo kik ti kodgi marach e yore lupo. Gima dowacho achiel machando nyithinde bich ka iyudo ni samoro nyithindo dhi timo lupo e nam to samoro gino ketho negi somo. We will work together to ensure our children are protected, to ensure our women are empowered. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dhowath Maasat, County Kisumu. Jodak mawendo ywak ni opande deko kapok oduogo kendo rocho chenro mag ndikruok kaka jogombulu. Mana apis jaod bura mawendo Walter Wino ka otendre kod apisi mar jalup komishona mawendo duol mar IBC mano mandiko opande kaachiel kod migao mar somo kod riwruoge mamoko chako chenro mar wuotho e gwenge makono ka gindiko opande kod ombulu ne jogo maonge kod obokgo. Jojuma Nigiler. Ibuo chenro ni mandiko opande kaachiel kod ombulu ma isiro kod apis mar joburu mawendo, apis jalup commissioner sab kod mawendo kod mamoko igeto joka opande kachenri kaka jogo ombulu maromo 21 e gwego mag wendo. E chenro mandiko jogo ombulu moro kwan ji maromo 4,813 ema nondikore kaka jogo ombulu sab kod mawendo e chenro no mane orumo dwe mar 4 mar higani. Continuous voter registration, that is what we've been doing after the enhanced continuous voter registration. We have registered 1,000. Biro kone jowa machiwo kipande jowa mang'ado kura mondo dhi kuonde ma gintiego. Wan gi jowa mosechopo kata 50 years tido ka ng'ato pod onge kipande, and they are the loudest in political forums. Every location, every chief and his assistant or her assistant chiefs are supposed to hold one meeting sensitizing people on the importance of coming out to register. Ka opogore kod wuothe gwenge ka gwenge kendo miyo ganda thuolo mayudo pande kaachiel kod ndiko kaka jogo ombulu. Chenro ni bende koro geto jopuonjre e skunde mag sekondari maromo 40 duto e sub county mawendo kama igeto jopuonjre mochopo higni 18. Lal mar ogai mar ODM osemiyo jowa nigi chur e wach ng'ado kura and e wach kata kao kipande. Gineno ni koro onge ng'ama onego bed ni giluwo bang'e gi siasa. So this is one challenge that we intend ni nyaka watim civic education, wawuo gi jowa ni ngimane ok orumo gi lal mar ogayo. Migao masomo ka otenore kod ruokno mar jotend sikunde mag sekondar e sab kod mawendo mane ochopo romone wacho ni gisewuoyo kod jopuonjre moro higni 18 kendo giseketo lwasi makare mondo gido pande kaachiel kod ndikore kaka jogo ombulu. I will get the data and share with the IBC officials and the registrar of persons so that we are able to ascertain the number. What you together as principals, so you be schools. Because kagi be school, genya yudo the best number moloyo ka nyithindo dhi miechke. Jalup commissioner sab kod mawendo Freddy Kogola wacho ni puonj ma otegno e ber ka opande kaachiel kod ombulu dwarore ka wach ni mokumo ganda
odagi ka ombulu nikech giwacho ni ok gine tinde mar go ombulu tok tho ma Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. They see no reason why they should go and register and voters and participate in the next year's election. This is a factor that has actually been pulling us behind a bit. But in fact, since we started going out in the public to talk to them, to encourage them, because life has to continue, even if Honorable Raila passed away. Magi biro kinde ma ywak be nitiere ni mokuom jogo mane oro kwayogi mar opande e chakruok mar higani e gwego mag Awendo pok oyudo opande magi. Ne gikawo kipande chien kacha to wang'eyo ni mondo mi ibed jago kura nyaka ibed gi kipande. So wakwayo mana department ma is concerned mondo otema nena wayud kaka nyithindwago nyalo yudo kipande. Tich be koro miyo tich matek. Nikech ang'o samoro ok itimo gima nonego itim ne japiny. Koro kichako inyiso japiny sane no kawo opande mondo odhi ng'adgo kura odhi ogoch ne ng'ato. Okoni what for? Ma endara mana yiero ne ng'ato the last 5 years. Pod ochal kaka ma. Mon gi kipande to gikia kata ni kura ni ing'ade nang'o, ing'ade kure, jok mage mang'ade. Emomiyo wadwani wabed ka gi stakeholders gi te mondo mi wadhi wago milome kor gwenge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakoro mogi kuom keto Ramogi TV tielo mokwongo mar iwacha wacha mbako romo chopo gi kanyo en tielo mar weche manyien winjo mago matimore gwenge mopogore opogore ma wamedo keto ni eyo makare. Kopogore kod mano nyakoro Ramogi wabiro donjo e tielo mar ariyo mar twak marwa ma bende biro mana bang' thuolo machuok kende. Aneno ka wenda osechako meole studio ka kendo wabiro dhi kod gi nyime twak mar tielo mar ariyo. Ma en twak mamulo weche mag nyiepo mag mwandu sirikal midendo ni procurement kaachiel kod chenro. Ywak osebedo ne samoro counties deko kapok opuodho chenro mag oraka kaachiel kod nyiewo mwandu mag sirikal midendo ni procurement plan. Nyakoro Ramogi ma nyiso nang'o diponi ma it is by design koso en ni chik ma samoro keto gik mathoth ahinya manyalo gayo counties tieko plan margi kata chenro mag nyiewo mwandugi mondo gichiw orak ne chenro mag dongruoge mowinjo bed ni itimo gi weg orak e sa mowinjore. Ng'uro osebedo ni deko makama miyo orage kata dongruoge mowinjo bed ni timo e komenda moro kalo madonje e komenda machielo kelo gimiluongo ni pending bills. Pending bills ni achiel kuom gino ma osebedo ahinya ka kelo ng'ur nyakwara moko ok mana ne weg orak kende to kata mana ne jaga budget mar piny Kenya miluongo ni Office of the Controller of Budget mawacho ni ma en achiel kuom pek mido ka samoro counties kata sirikal mamalo bedo godo. Ang'o makelo pek e weche mag tayo chenro kendo loso procurement plan mar county mondo timre e yo mapiyo? Dipo ni counties ema deko koso nitiere gik maywayogi. Wadhi go mbaka. Nyakoro Ramogi Kennedy Ariembe osebedo ka en jalony weche mag procurement. En gi nyota ahinya nyakoro Ramogi, en gi nyinyo mathoth ahinya mag mise mag procurement. Wabedo kode ka wan kod Felix Masiga mabende en jalony weche mag omenda kaachiel kod Evans Ogutu Ouma mane obedo apisa mar weche mag omenda e County Assembly ma Migori kinde mokalo. En jalony weche mag omenda kata CPA bende wabiro bedo kode ka kobro riwore kodwa e yor mbui en achiel kachiel kowuok Migori. Ka kamano to yiena mondo alor tielo mokwongo gi ka duogo to twak mari wacha wacha chakore pachi bende nyakoro Ramogi Agwelo. Dipo ni nitiere chenro moko mag dongruok mane iparo ni owinjo bed ni counties nosetieko ma pod ok otim kata mano singi ma pod ok otim iparo ni ma okel kod deko mar chiwo rak ni ng'ama owinjo bed ni miyo rak kata lando thuolo mar tijno ne jok mowinjo bed ni oro kwayo mar time. Kapo ni nitiere penjo ma in go jolony gi ni ka mondo ang' ginyiswa ni ang'o manyalo bedo ni kelo pek ni. Ka kamano yiena mondo alor sula mokwongo gi kanyo aduogo bang' thuolo machuok kende. Kik idhi mabor. Ma en iwacha wacha e Ramogi TV. Mondo iyud wenda ni kaka skiza tune mari di star aboro achiel achiel star adek ang'wen adek hash. To pare niya Ramogi TV e od jower duto te. E chuny weche duto rawere nigi duola paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate bat
wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thorwach tich abich ka tich abich wayaw pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny, manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi. Kik bai. Ramogi dakika 42 bang' saa 4 mar onyango. Iwacha wache Ramogi TV ma en chenro Ramogi mabiro ni tich adek kendo mi bedo gi ng'eyo ka in bende inyalo penjo ne tang'o ma diponi miyo ok ing'eyo gimoro yo maler. Duoko yudore e komni kendo duoko yudore e mesa ni Ramogi ka in gi penjo moro amora weche mag gimomiyo pek nyalo bedo ne piny owacho mag counties. Ok ang'e ni gwenge ma intie chalo nade. Eno ka counties chenro mag dongruok mane gisingo ni wadhi timo mai komenda ni timore yo makare koso nitiere chenro moro meneno kichako ikinde ma ikomenda dhi karumo ma samoro kelo to ni ang'o momiyo gini kore timo mana sani. Ramogi samoro ma bende timore kinde ma sirikal mar county moro otieko hike mar 2 koro otieko tich apisi. Iyudo ka samoro weche mag orak koro ilando mana ka koro ikomenda rumo. Ikomenda bar tieko tich kaso iwe pek ne jatelo madonjo manyien miluongo ni pending bill ne the next regime. Penjo en ni ma itimo by design, en gima ng'ato ng'ada e chunye ni gini ma wadwa timo koso en gima itimo nikech nitiere pek moko ma counties giwegi nyalo bet ni kale. Ng'eni samoro bende nyalo po kiseyo counties ni pok otimo ma to king'eyo pek ma gikale nyaka idonje jikone king'e ni kariyo bende nyalo luongi Ramogi bende par ni ich maka opogore gi chien ni nyalo neno ni gini ichwake gi maka to iro mawuok kanyo en ni chien moko tuo. Okinyi ni amora ahinya mar bedo gi wenda an ka kod Kennedy Ariembi ka chiel kod Felix Masiga ma osedonjo ka kasto wan ka kod bende Evans Ouma ma en jalonyo weche mag omenda bende bro riwore kodwa kokale yor mbui achiel ka chiel kuwuok Migori Ramogi. Omiyo gi thuolo ni to yarwak wenda mantiere studio kaka bende wa ikore mar wako Evans yor mbui Ramogi. Machiegni ahinya in bende miketo wang'i kamoro amora ma intie bende in kari mar ohala kata in e apisi mari kata in kama chielo ma en iwacha wache Ramogi TV. Ken thuolo mokwongo mabedo kod twak tamora ahinya nikech lony ma in go bro miyo japiny bedo gi ng'eyo ni to ang'o matimore e piny matinende ni machiegni ahinya twak ma kawuono. Erokamano. Erokamano. Yes. Akaw mos kendo ichwal ne Ramogi ajwang' nikech ka ok giwinjo kimosogi to samoro ka ng'iwuok kata gibiro penjo ni Ken jatino mos ji. Adok erokamano jaduong' Bati. An iluonga ni Kennedy Ariembi, an jalony e nyiepo mar sirkal miluongo ni public procurement. An wuod Seme Kombewa e gweng' moro ni Korumba. An wuod Omogi Kariembi. Koro
kawuono wadhi twake weche mag nyiepo gieki to magi achiel en adier ni wan gi issues mag pending bills machando e counties to wadhi neno ni bende olosgi gi ng'ato ama ntiere systems mamiyo gitimore to ere kaka wanyalo konyo mondo kik gibedi. Erokamano ahinya Ken, amora ahinya kendo an bende machiegni ahinya rwaki elo jawinjo mabende ang'eni ka janeno mang'eny ang'ino rwaki e ode kata kama oneno wae. Felix machiegni in bende. Erokamano Bati kuom miya thuolo kendo ayudora kaka wuono mondo waler weche moko weche mag pending bills gi procurement processes ma ntiere and ilunga ni Felix Ochieng Masiga ajachula and ai dala marawendo. Erokamano ahinya. Yes. Ng'eni chula ng'eny. Yes. An jachula kaka singri. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Amora ahinya Felix in bende kumido thuolo mara twak kodwa ka wabro rwako Evans ka ose ikore yo makare lony mar mbui kwa tudre kode kuwuok Migori. Ken, kawa penjo ni wachaka gi wach mar procurement kata nyiewo mag sirikal. Chenro ma sirikal dwani mondo timne jopiny. Nitiere kaka ilando gi to joma ne gidwaro oro kwayo. Tiketo gi rachungi. Ipiedho gi mawacho ni ka wang'iyo ng'ani emane kod nyalo lony mare kaachiel kod kwan omenda modwani mondo timgo gini waneno ko wanyalo nyale nikech nitiere jomoko bende ma kooro ni kata kwan omenda modwa timogo gimoro tek onge ring'ani ga milal jomenda wachalo kaka Felix gini ong'eyo. Nyiswa ni procurement ni kata nyiepo mar sirikal ni en ang'o gini ma itime? Nyiepo mar sirikal kaka iwache noendo en yo ma kembe mayudo pesa kwa kuom sirikal nyiepo godo gigo magionge godo kaka buge, laptops, kaka gi obtain gi kaka giyudo gi mondo giti kod gi tiyo ne jopiny. Seche ma idwa nyiepo ne sirikal wan gimoro ulungo ni budget. Yes. Kiseloso budget ma wadhi wuoye. Kiseloso budget then idhi loso chenro mar ang'o? Chenro mar nyiepo ma waluongo ni procurement plan. Chenro mar nyiepo ni amadhi nyise ni idhi nyiewo gi nendi karang'o? Idhi nyiewo gi adi to idhi tieko process no endo karang'o. Bang'e kwa kanyo ndo ka wadhi walande. Kwa selande adhi mana tiyo gi moko ma walando e gazette. Kech nitie moko ma ok lande gazette iluongo ni request for quotations. Ma waluongo ji adek ma already nyinge gi wan godo. Waluongo bi uru mondo mi utimnwa gi en tich moro matin ma sirikal ki chik ma sirikal wacho ni moko kalo milion 3. Koro gimoro amora mani piny ne milion 3 en wanyo waluongo ji adek to wanyiso ni biuru piem to ng'ama bro miyo pesa maber to wamiyo tich. Yes. Koro seche mwalande wamiyo gi ndalo 7 mondo miwa response gimiwa duoko ni tijino be ginyatimo. To seche mwaselande chande then wadonje the next stage modhi piedho gi mwaluongo ni evaluation. Chik wacho ni evaluation onego watim within ndalo 30. Kwasetieko mano then tiegi moro mwaluongo ni professional opinion. Koro jatend procurement ma counties niga gi county director of procurement. Yes. Nitegi moro moluongo ni professional opinion modhi timo. Then odhi ondiko ni process mosetim ni te. Otime maber, pesa uniendi bende wantiere godo, jogi oseluwo chik, koro ayie gi gima jo evaluation kande no otimo. Koro wanyalo dhi mbele mondo wami ng'ani tijni ama kik wami ng'ani tijni. To en bende en gi rights ne mar chiwo reasons mage. Ni kik wachiw tendani. To kwa kanyo ndo wan gi gine accounting officer makore en jatelo maduong' madhi yie di contract no chiwo ama kik chiw. En bende en gi ratiro mar ng'iyo gigo te. Kong'iyo jogi eki okotimo tich maber. Owacho ni doguru tim ang'o? Doguru tim kendo. Amuland tendani kendo fresh. Koro ma miluongo ni re-evaluation koso ichakilanda ng'ade te. En omanyama na penjo ni ang'o miyo mandi no okotim kama. To un makoro umiye duoko. To sechego king'edo usetimo evaluation mutieko. En onya yie kodu amonya tamore. Oduoko ukendo pod en mana evaluation process. Then onyandiko koro professional opinion based on paro mane jatelo neno. Samoro nitie gimoro mane joka oko neno. Nikech seche mwatero ne jatelo maduong' report ni endi itero ne nyaka documents te gik theory te manu timo gik moko te manu timo alongside gi professional opinion mar jatend procurement luongo ni county director ma procurement. Koro kitero ne mano ko ng'iyo
en bende en gi pacho onya neno ni gini endi okutimo maber to kwani kwano ni endi no kodonjo then oduokogi then onyiso ja procurement dogi convene joko bed piny gichak gingi pesa ni kendo koro mano ende mwaluongo ni evaluation process to kwa tieko then ekwa dhi stage mara timo ngo mara awarding de wacho ni supplier XYZ ni endi en oromo miyowa tiji ni endi wan gi yore mang'eny mwatimo actually gin yore 14 ji ong'ega ng'e moro milande gazette miluongo ni open tender but piny kanyo endo wan gi 13 moko ma inya tigodo seche moko be nya chiwo gokinyi tadhi e duka kata tanyiewo gimoro takelo mano bende nitiere iluongo ni direct procurement samoro adwa na nyiewo laptop ni endi to nitiere maybe tablet monego be notiyo godo koro chuno ni nyaka nyiewa mana the same design koro ere tienda nyisi ji mang'eny obi mondo miya gimoro tang'e ni gini ende anyadhi kawe takele adhi atimo direct procurement takile taloro topic instead of manyo ji mang'eny tang'e gima dwaro samoro bende wan ga gi seche ma wan gi gik moluongo ni calamities samoro koth ochwe kamoro mong'ado ndara to chuno ni ndara ni nyaka tim chuno ni koro wadhi donjo kamoro mwatimo direct procurement wadhi manyo contractor immediately to wanyise ni donje ndara kachi timo ng'owa ilos ndara chande mondo mijio timo ng'owa mondo ji okal gi ndara no mano kwa bidhi e process mar open tendering wadhi ndala biriyo waland ndala 30 kwa evaluate and all mano oknyati megin chik ma procurement luongo gini emergency procurement seche mangima dhano nitiere at risk ama mwandu nitiere at risk koro ging'eny to kwanya nikech sa ok obi donje gite but anya wacho ni adier chik mar procurement samoro iwacho no bor but mane kako kete mondo mi okony jopiny mondo waluongo ni level playing ground ng'ato ka ng'ato bed gi thuolo seche miyawe mikete public ne ng'ato ka ng'ato dhi yiero gin ndalo moko ne wa discuss ka endi nyiepo mar mbui gin sirkal sani owacho ni nyiepo no idhi time mbui ma ng'ato ka ng'ato dhi neno kaka sani Julai ka endi wan gi gimoro ni procurement planning wan giso ni chenro ma nyiepo sani koro ka kembe timo chenro mar nyiepo both counties to gi parastatals sani gitimo chenro mar ang'owa sani gitimo chenro mar nyiepo kaka gibo nyiepo nyaka financial year timo ang'owa to iye kanyo ema iyudo ka samoro kokotim gimoro maber kokotim gimoro yo makare ema wadhi bedo gang'owa pending bills nikech samoro wadhi watimo tenda to tenda ni wakete ni $20,000,000 but ng'ama wamiyo tijni nigi $20,000,000 to ene manene en lowest evaluated waluongo ya kamano lowest evaluated koro nyiso ni wan gi $1,500,000 mane ok wachano but maendi evaluated lowest evaluated bidder koro chuno ni wabro dhi manyo pesa moro mondo miyang chul godo mondo pongo do wi mano ende gik moko ma samoro iyudo ka timre nyading'eny to gik moko ma IGP bende dhi konyo nikech sani king'iyo IGP ma sirkal okibi chiwo tenda mabor gi pesa manomiyi kapo ni ne en $20,000,000 to no kitimo nonro market maluongo ni market survey ming'eyo bech ginendo adier en pesa die market kacha then idhi bet gi problem chuno ni idhi cancel process ni noendo mondo ichake kendo anyalo we gi kanyo mondo owadu med bro alright ero kama nya Ken aparo ni gino bende gaga gi nyundo maber gi wiye ka Felix uwi weche mag procurement gi chenro mag chano to king'iyo ng'uro sebetie ahinya to wach manyo wuok chien ka NMCs moko ma Migori ka wacho ni samoro counties approve processes gi ka koro sadi karumo financial year di karumo ka gichiwo ranyisi gi komenda manyo rumo dwe mar 6 mar higa ma koro watiko ni koro wadonje higa manyien mar komenda ang'o miparo ni nyalo kelo ang'o gini ma enie procurement kama nyalo kelo pek ma samoro iniwen kaka in jalonye weche mag omenda inyalo wacho ni magi nyalo miyo pek betie erokamano adwa ng'isi ni e weche mag nyiewo kata procurement oyudore Public Procurement Act wan gi Public Procurement Act makelo guidelines kata makelo chenro mong'ith kaka gik moko onego tim ang'o onego nya kisomo article 227 of the Constitution and Public Procurement Act ibro neno kaka yo monego tim ang'o okaw gik moko kendo nyiewo
seche moko nyalo bedo mapek nikech samoro procurement ni ok dhi smoothly, ok dhi e yo mayom nikech weche moko ma samoro nyalo bedo e kinde. Namba achiel en ni counties mekewa nyocha ineno ka jatend omenda e wang' piny ka e wang' Kenya ka mano John Mbadi ne dwaro ni counties odonji gi miluongo ni e-procurement system maketo ayanga ne ng'ata madwa timo tendo ong'e ka ang'iyo ni ane county mara magie tenders manitie koro ere ma am capable manyalo timo yo makare. Mano achiel kuma counties mathoth e pinywa kata wang' Kenya wakani nyocha odagi kendo ne gitemo mondo gi reject. To mana paro ni en yo achiel moro mawazi ma samoro ne nyalo konyowa. Ji ok pile ji ok dwa ga lokruok. To sama lokruok bi kelo nyaka iwinji e pek, to sama pek bo biro result be nyaka wuogie maber. Koro ma is achiel kuom yo makende ma ji te ma jo counties thoth gi e Kenya ka ne tamore kata ne ok gidwa ni otimre nikech ntiere weche moko. Namba 2 aparo koro kapok idhi namba 2 delay ma samoro wanene procurement plan process ni en by design ma ng'ato temo nyiso goro ni gini giru ni mukelo ni to ok nyalre, koro wadwa temo nyiso ni gini ok nyalre mondo koro itiyo gi yo mar deko mag timo plans gi. Yes, ingeni ntiere samoro kata kok idwa timo gimoro ok inyal nyiso ng'ato no kadwa time. Ntiere kaka inyalo behave ma behavior ni bro ng'isa ni baticha taneno kok odwa timo gini. But gin gik manyalore, gin gik mosetim kendo mitimo kuonde mamoko. Koro king'iyo kaka one adoption midwaro ni procurement otime yo maler kata yo mar mbui ji tamore, ntiere reason moko samoro behind it nikech e procurement ka nitiere weche mang'eny. Owadwa Kennedy bro ng'isi ni nitiere samoro ng'ato dwaro biro none nie backdoor, to samo nie backdoor ni owadwa mar Kennedy wuoye evaluation ei evaluation ka be nitiere weche and weche ng'ama dhi goyo sei mogik ni akoro batie moami tendani en a procurement officer. Koro i weche makamagi chalo kata gin gik moko mamiyo delay bedo. Namba 2 manyalo wacho e-procurement platform mane aneno koket kaini ji ne wacho ni nitiere delay kata deko mang'eny mondo miyo documents obed uploaded. Maga achiel kuom ng'uro mane joge wacho kata counties moko wacho ni gini deko wa samoro submission ok dhi in time. Koro challenge nyalo bedo e wechego nikech ji to reject. Mar 2 kata mar 3 anyalo wacho ni nitiere gimiluongo ni exchequer makoro kelonwa pesa kata makelo pesa e counties mopogore opogore. Sama exchequer deko, the procurement process nyaka be koro timang'o nyaka deki nikech pesa ma jogi nyalo timo go gigi kata magi nyalo rano go ginene services mag county onge. Koro magi achiel kuom weche manyalo kelo the delay in the procurement process. Nitiere moko mang'eny like a political interference. Political interference e weche magwa mag kata jo siasa moko nyalo bedo gi interest e tenda moro. Jasiasa kose land moro iwinjo mana ni simewa kamkubwa. Ka simewa kamkubwa nyaka chuni ni hold on, idwa winjo gima mkubwa wacho. Samoro ng'ato nyocho ket kanyo mana matingo bandera kata maybe jasiasa moro nyocha ng'ato contractor moro konyo jasiasa moro. Koro kaka jasiasa de dwok lwete e yo makenda wacho ni aonge pesa. Gima nyalo konyigo en mana biashara kata project kata tendering. Koro sama simioa samoro projects gi omi ng'at moro maonge thoche manyalo timogo. Koro gigi kelo delay, kelo gik moko deko kendo ok timre yo makare. Mano ema nyalo wacho. Aya, erokamano ahinya. Evans bro riwore kodwa bang' thuolo machuok kende kech oketo mbui mare yo makare. Gi sani Ken, samiloso budget ema itiyo godo ing'eyo ni chenro mage ma sirikal oketo munyo bed ni itimo nikech ka finance act oseketi manyiso kaka sirikal dhi yudo omenda ne, koro budget manyiso ni omenda moyudi gi idhi tigo e timo achiel 2 3 manyaka gi sani ok apar ka nitiere county ma pok oyudo kapok obedo gi budget mare. Ka gibedo gi budget chon machalo kama, ang'o mamono procurement plan bende tim mapiyo bang' budget? Samiloso budget to jogi oseng'eyo in mind ni budget wise approximately nyalo bedo gi 1 2 3 4. Ang'o mamono machako timore immediately mamiyo samoro this procurement plan yuare nyaka ka financial year dhi rumo?
Mokwongo adwa na ler gimoro. Yes. Procurement plan onge ga gi shida. Lose onge ga gi shida. Inya yudo kata sani ndi wan dwe mara 7. Dwe mara 8 idhi yudo ka counties oselose. Ma en ntiere. En onge ga gi shida. Procurement process ema ni ga gi shida. En ema delays birega. Right. Plan en document moro matekateka ni budget osedonjo. Yes. Sirkal osenyiso ni wadhi miu $7 million. $1 million udhi golo gik mwaluongo ni recurrent expenditure. Kwase golo recurrent expenditure mago gik manyaka chulga. Then eka koro wacho ni wan gi procurement spend. Gin gik make mwadhi tiyo godo nyiepo. Then waloso plan. Plan en onge ga gi shida. En by dwe mara 8 idhi do ka gisetieki. Magara bende pod ginya amende from time to time. Ginya chiyo kata dwe mara 11 gichak giloke. Mak mana procurement processing owuon. Timo procurement owuon ema delay. Emi do ka wan gi gimoro ni requisition. Yes. Requisition ema wacho ni gima ne wakete plan chande. Ero kora dwa nyiewe. Nikech ngeni bedo ni ane plan okonyiso ni dhi nyiewe. Kochopo time makori dwa nyiewe cha, quarter mani dwa nyiewe cha. Eka kori timo gimwaluongo ni requisition. Yes. Then ikwayo ni chopo sani endi nitie gicha mwadwa dhi tiyo. Yenauru kora nyiewe sani. Yenauru kora nyiewe. Then obo dhir jo accounts. Jo accounts bende bro confirm ni bende wan gi pesa no. Mani ngeni ngat mwaluongo ni user department. Samore ni engineer. Wadwa no lost bridge ama culvert moro kamoro. Culvert chakoro wadwa timo wadwa kete sani koth oserumo. Then all the team requisition mare to keto BQ and everything. Ko akanyo to bodhi jo finance. Jo finance bende bro ngi bende wan gi pesa ma wabro chulo godo supplier. Seche mwangu mie tich. Ko setiko kanyo endo kor ko biro irangoa procurement. Procurement bende ngiyo ni bende gini ne procurement plan ne ntiere. Procurement bende consent kor ko dhi jatelo maduong'. Mani ngeni pod process. Planning no setiek chon mano pod requisition process eka gini bed approve no mondo timango. Seche go be nya yudo ka jatelo be moro bende nya penjo ni gini okanya paro ni ne wakete plan. But kor ko doke plan ne mar kaka department ongiyo ni ne ntie bridge moro mano nego ket seme. Kor ko approve. Right. Kor kiduoke iri jo procurement mondo gichak process. Koro iyudo ka delays biro gandi namba 1 kochopo seche ma financial year rumo. Kor kiyudo ka pesa wuok national government chopo ne joka. Tiyudo ka seche goeko jo finance bro nyisi ni okanyala approve requisition tangeni waonge pesa mwadhi chulo go ngani. Yes. Koro gino dhi delay. Then seche mo yudo gi pesa seche magi yudo pesa ko kino no ka requisitions chako biro last minute quarter mogik. To gima nyako wange kendo ni delayed requisitions gieki nyiso ni kaka sani endi ne wane dwe mara 7. Ido ka ngato no kelo ni requisition ne kwayo we akulunge ni kwayo. Kwayo mar nyiepo okele June. To mondo mi wangi yud ji 3 kama jangwen gite mondo oyie mondo bigini ndio chaki en week mangima ma wigare. Mondo mi angwa donj kaka jo procurement mondo wachak process ndala 7. Mani ngeni wane week mogik ma July. Then kwa chako evaluation mar gini omiwa ndalo 30 mar evaluation already wan dwe mara 8. Chegni dwe mara 8 te utieko. Oserumo. Koro ngani endi seche mokelo gire modwa no nyiew ni endi. Okele sadi. Okay. To kingiyo plan no wacho ni gini endi bro time quarter mara 4. Yes. Quarter mara 4 nigi dweche endi. Koro ngani endi rito June to pod en gi May to ne en gi April to mago te samoro wangi no kone ni gino nonego bene nyiew. Gimoro ma bende ntiere wan gi transitions. Kaka igamanyien wadhi bet gi yiero. Koro wan ga gi problem kwa chopo transitions to moa sirkal moro to sirkal moro, especially a county. Then iyudo ka governor manyien modonjo. Samoro no winjo ni ne ntiere audit query around tender no endo. Odhi weye, odhi mule nikech ngama ogolo ema notime. En odhi wacho ni jogo eko bro manyo kaka bro tie nikech ano kadwa chido lweta anachako projects ga egini yudo ka projects moko bende stall nikech ochopo samore ne audit report kamoro ni en gi issue kata issue mineno samoro issue nyabet ni issue moro matin but oken priority ne kaka governor modonjo manyien. Wadhi wuoye mano kenero kamana nyano ka twagni nyakwara mugi medo mako ma dakika 5 bang' saa 5 mar onyango ma eni wacha wachera mugi TV tich adek chakre saa 4 nyaka rom saa 7 nyakwara mugi thuolo ni adani mondo mi waroma ne watudre ne kod Evans ma en jalonye weche mag omenda kendo bende en apisa manotiyo e county assembly ma Migori weche mag omenda igni machien kucha telo mokalo
gie thuolo ni Evans ka oponi winja ma thuolo marwa mar koro in bende imiye jopiny pachi kimoso gi kendo be nyiso ni to ang'o gini mamiyo weche mag procurement kata nyiepo mag mwandu sirikal kata mag sirikal bedo kod ywaruok ahinya to e counties nikech nyo bedo gi ng'ur moro e county ma Migori ni weche mag procurement gi jomoko MCS moko ne paro ni gidek ahinya nyaka chiegni ka ikomenda dhi rumo kor kai wacho ne gini unjo bed ne nyiewo gini unjo bed ne loso gini unjo bed ne mamiyo pending bills bedo to bende gin jo piny penjo gini to gimano wacho ne udhi timo e komenda ni e dwe mar 3 ang'o miyo koro chopo dwe mar 6 pok waneno kotime. Evans machiegni e twak mari wacha okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi to gi George Bati ka in e studio mar Ramogi Nairobi. Asebedo gi nyawo matin mag gik molos gi lwet dhano gi seche moko mtambo gi bedo gi issues moko matindo but ago erokamano kuom miya thuolo mar twak gi jowa kawuono kwang'iyo issues mag nyiewo kata procurement plan to gi challenges magisebedo ka giface go county. The first thing manyalo wacho ne nyikwa Ramogi ni mondo mi win gi miluongo ni procurement plan en mana chenro mag nyiewo ma sirikal oketo mondo mi kidwaro nyiewo mwanda mara mar sirikal tiluri gi chenro go. Mana kaka odi ok inyal nyiewo gimoro amora kionge gomenda. Koro the first thing ma sirikal keto ni kapok iparo mar nyiewo gimoro amora to be in gi pesa ni yude nang'e sirikal omenda ka ikomenda timo gimiluongo ni budgeting. Budgeting ni e pesa e check ma sirikal mora mora kata mar kor gweng' kata mar sirikal mamalo tiyo godo mondo mi gikel go chenro duto mag nyiewo. Koro procurement plan ok nyal bedo ka onge gimiluongo ni budget. Koro mane gima chako mokwongo mana kaka wan e mieche ok nyal chako pango chenro mag nyiewo gimoro amora kapok ipango kama pesa ni nyalo wuoke. Koro onge procurement plan manyalo bedo maonge source of fund. Koro the first thing en ni mondo mi wawach weche mag procurement plan wachako ni benitiere approved budget benitiere budget mopuodhi ma sirikal mar kor gwenge no tiyo godo. Budget gin ga gi sections 2 jokanyanam. Mokwongo budget nitie ga gimiluongo ni the initially approved budget to gi budget modhi otim ka ikomenda dhi mbele miluongo ni supplementary budget. Koro magi gik manyaka wang'e ni kidwa loso procurement plan kata chenro mag nyiewo idhi e chike ma sirikal noketo miluongo ni Public Procurement and Disposal Act. To Public Procurement and Disposal Act wacho ni kidwa tiyo kode the first thing any commitments midwa timo be gin gik manopuodhi e budget. Koro the first thing monyengo wang'e ni kapo nitie nyawo e issues mag procurement ok en nyawo mag jok mapuodho budget. Gin nyawo mag jok matiyo e department mar omenda kata mar finance. Nikech ikomenda korumo to kapok ichako implement budget kata kapok ichako tiyo gi pesa manie budget no mokwongo itero procurement plan. Alright, pod wan gi ng'ikruok matin Evans duondi koro ni apano obro ikore machiegni mondo wadhi nyime kotwak. But gima owacho kanyo ma wawinjo ni nitiere kidienje ariyo, nitiere the initially approved budget korka nitiere the supplementary budget magin kidienje ariyo ma sirikal medo tiyo godo. To gima bende owacho kanyo ni samoro ok en budget, ok en kata procurement plan, en nyawo mar jok matiyo e department ni. Yes, Felix, apa ni ngi wach moro ma idwa wacho kapok amiyo oken. Ado wacho ni nyawo osebedo ne mana jok matiyo e department. Ok ing'e ni seche moko challenges mayudore kata dwe manyocha okadho nyocha winjo weche moko ma governors moko tamore mondo kik odhi e Senate Park mondo miyo gibed openj gi penjo moko ewi nonro kaka pesa tiye county. Koro nyawo expert kata jolony ma ikete county samoro iyudo ka wan gi
jok ma oket kanyo matiyo ma samoro gitin ok giromo mondo miyo gi exhaust everything. Koro giyudo ka county ondiko ji to gindiko jo matin. To kata jok moko ma samoro bondiki biyudo jok moko ma bo okete offices gi ma o qualify maonge gi lony e kumoket gie. Kech county samoro iyudo ka ng'ato ter kanyo, samoro ng'ato kete office, gimonego tim samoro timang'o okia. Koro ka idwaro necessary documents mowinjore mondo miyo the procurement process ni botieki, tiyudo kata ka county oko submit necessary documents madwarore in time. Koro ma ok digolo pesa ka onge approved budget, ok digolo pesa ka onge ka plan kata public participation ni okotim. Koro magi timore nikech jok ma ikete offices gi samoro onge lony makamano, to samoro jok mokete go be gitin ma samoro tich manitiere ng'eny ma samoro ok ginyal tieko e wang' sa makare. Yes. All right, erokamano Felix. Ken, by design ni en nyao mawuok kuom jogi. To bende komachielo Evans wacho ni omenda ok inyal wacho ni lando tich ka in wuon pod onge omenda. It means ni gini dhi bedo gowi to nyalo miyo ng'ato kata teri e court nikech tamri chopo obligation mari mar contract manut sign gi ng'ama ni miyo tich. Process mabedo gi challenges mawinjo ka Felix wacho ni samoro onyalo bedo abeda ni process gini oyware maromo nade, process ne oyware maromo nade, to bende nitiere omenyalo duoke godo piny koso chek koro otwe lwet jolony. Mokuongo kata kapok wachope nyao mar jogo matiye procurement kata finance, ok inyal chako hango ne ja finance. Ket ja finance tije en chudo. Yes. Tije en nyisi ni pesa nitie, dhiuru mbele, abro chulo. Mane tije finance. Obo mi advice mar finance. Ja procurement tije en bet kacha, odito engineer cha otim kwayo mare mar nyiepo mondo ter mondo jatendo otimang'owa opuodhne ekokel. Seche mokele ka endini edi mano kor ka tij procurement chakre. Koro time mokawo kapok okelo kwayo neno endo kik okele e nyao mar jonyiepo ama jo finance. Ke jo finance no sitiko kargi. Jo finance no sewacho ni pesa no nitie, dhiuru mbele. Mano koro kodonje kanyo kendo. Then ja procurement bende bro biro seche misekelo gini endi e desk koro kong'iye en pesa di. Kong'iyo koyudo ka en siling milion 4 kokalo, ong'e maber nodhi timo open tender. To kowacho nodhi timo open tender to ong'eyo ni nyaka okaw ndalo 7, mano chike mowacho. To koa kanyo endo ong'eyo ni evaluation nodhi timo gi ndalo adi, ndalo 30 momiye. To iye kanyo endo nitiere appointment mar committee yiero jogo madhi timo evaluation no endo. Samoro bende yudo ka iseyiero joma dhi timo evaluation, seche koro kodhi owuok ene seminar Uganda. Sano ende ene seminar Mombasa. To samoro ene jatend department, en kende engineer kanyo endo. Nyiso ni nyakurite ta kotima ng'owa, nyakoduogi, ene mokete jakom mar committee no endo. Koro chuno ni nyakarite, nyakoduogi, en mani nitiere seche moko ma inyalo kuyudo ka ng'ano onge, unyalo ndiko ne jatend cabinet to nyisa ni ng'ani onge, wadwa no bed replace. To samoro ene wuon gino to osewacho ni an abro time kaduogo do ng'ani gi ndalo 30. Koro nyiso ni obro tiyo gi ndalo 30 kate nyaka rum. To kotieko eko wadonje process mar awarding. To kar awarding kanyo bende wan ga gimoro mwaluongo ni due diligence. Wacheko ni bende kambi momiyo ni be en gi pesa, be en gi nyalo, be en gi cases moko chien kanyo ndo matije mapok otieko, ama en gi cases moko e court. Koro mago eko itimo ga gi evaluation committee. The other thing manyaka wang'e maber en ni once ni budget osekal mo procurement plan kaka wadwa wacho ni ilose from the budget. Yes. To koselose from the budget nyiso ni gigo eko no oseyiere ni gigo eko idhi nyiewo. Time mar nyiewo gi bende ukete procurement plan ni. In the event ni ok inyiewo gi e quarter no, ing'eni ok ibi blame jonyiepo to kibi blame jo finance. Jo finance no setimo kargi mar budget. Koro jogo matimo kwayo mar nyiepo bende onego tim tijgi. Kendo yudo ni andi jogo matimo mwaluongo ni user department, jogo matimo kwayo mar nyiepo gine miketo giga kendo evaluation. Koro ka gimoro leo pod en mana gin
gine monego bedni ginyisowa ni gini endi waseng'iyo jogi Kenya kelo jogi nyalo loso calvert mane wadwa loso chande gi pesa ma giketo kan gine ma ka gidile gikelo report nikech ing'eni accounting officer jatelo maduong' okibikete office kacha orito jogi eki en bende en gi tijene koro document ne nyakele kete mesa kacha chande rite nyako duogi nikech seche moko ok delegate ne ng'ato owacho ni kamano to nyaka an ma ng'ate mang'o nyaka an ma ng'apuodhi koro nyaka wang'e ni chenro mar nyiepo en gi process ne to ndalo moketgi magi ndalo ma standard actually chikwa mar procurement ene pend chike mago mon constitution to bedo aligned gi World Bank procedures manyiso ni en wanyaluonge ni en gimoro ma global koro standards go eko nitiere momigodo ng'ato monego bedni ichiwo godo thuolo mondo mi kik urok ni utim gimoro ma ubro duogo ywak bang'e anyawe gi all right Felix yes koro waseng'iyo weche ma chendo gi wacho ni gini budget koseyudore ma plan oseyudore process chakore gi ng'ama dwa oro chwalo kwayo mare to magi gin koro departments is not the procurement officer is not the finance gigi wuok e department idwa ger class ECD for example idwa ter kombe moko classes mag ECD then ng'ani orito ka okoro kwayo procurement officer will not just come and nisi ni bwana kelnwa gini ok onyal biro any department ni ma oro kwayo to gitim assessment pesa ni nitie aya now begin the process jo department gi ang'o manyalo mono gi koso dipone the process of making this plan emok chop negi mondo ging'e ni now in the plan magi gik ma wan godo so that they act on time koso gin jok ma ok ging'e ni pesa nitie kata pesa onge nyalo bet ni tudruok marach e kind apise mag piny owacho dipo ni nyalo kelo wach nikech in kaka jalony e weche mag omenda okay awinjo gima ipenjono kata gima iwacho ing'e ni thothne mondo miyo procurement odhi thuolo kendo obed e yo makare ma gik moko ma samoro ng'ato ne nitiere go e plan dhi nyime participation nyaka time e yo makare samoro mana kaka Mr. Kennedy owacho jatelo mochung' ne gino iyudo ka samoro gin jok ma kata onge ground gima gidwa timono samoro be gionge kata intention ing'eni mondo mi abed gi budget amor gi kaka Evans kata nowacho nyaka ibed ni adwarang'o an kaka an Felix adwarang'o kaseng'eyo gima adwarono tere kaka inyal time to ere jok mage manyalo konya time mondo mi ochopie yo makare koro ing'eni wan kocha kata ka wan tiere e gweng' kata samoro wan wakia gima wadwaro samoro yudo kaka jachung' mara kata maybe nitiere gik moko ma jogweng' neno mae giparo ni achiel ariyo onego tim to magi samoro ok en ng'ama nitiere kuonde go seche te samoro yudo delay kata gima onego tim kata monego ket ne jo county ni mai gima dware e wardna samoro kia koro kokia to bokotero ere kaka pesa ang' ne wuogi mondo mi odhi otim project moro mage makoro iluongo ni ghost projects samoro ana wacho gimoro gi pacha to gima wacho no to be onge koro mana miluongo ni ghost project mage manyalo kelo process kata mar golo pesa timang'o bede yo moro ma ok ni makare ema kelowa kata ni samoro golo pesa no gima ne oketne ne mondo timo kotimo iyudo koro ka queries biro mang'eny ma samoro mono gik moko dhi nyime kaka dhi pile all right erokamano ahinya aparo ni wanyalo yudo Evans mondo walosane kode kapok oyudore to wabiane ira Ken now chandruok nitiere e process ka gin ang'o gini munjo bed ni timo mapiyo mondo res jopiny nikech sama chandruok owuok to keto kata mana governors kamarach nikech ng'eni governor e jasiasa manogone okura joma moko gin joma oyier office nyao mobedo ka dhi hinyo governor dhi hinyo MCA ma jopiny nogone kura to bende kata koponi ok en e county kata sirikal mamalo odhi hinyo president odhi hinyo samoro jaod bura manochung' mowacho ni gini nyocha wakete budget osepudho ne omenda ne owinjo bed ni yudore to koro gini ok nyal timore japiny koro ka gavana odonjo to nyiso ni in ni wuondowa ikwalo pesa donge nyo winjo bed ni kunyonwa pi pok waneno kare pesa pi ne chame kok wanyalo neno pi nyiso ni pesa no cha
ochame. Ang'o ma nyaka tim mapiyo, Ken? Mondo wares chandruok ma wantiere godo, adwa nachak gi kuma ni penjo, ni wan gi breakdown kanye. Breakdown wantiere godo, mokwongo seche ma plan nosepuodhe. Bende kaka jo nyiepo waore ne jo departments gi mondo ging'e ma nikech gik monego bed ni nyiewo go gin mane gi raise gi, then ni notify gi, inyiso gi ni gige ukande nobedo approved. Koro unu ming'eyo kwota ma ubro dware, manyiso ni onego bed ni wa communicate negi. Mar ariyo, nitie gimoro mwaluongo ni report, quarterly report. Onego bed ni koro kaka department mar nyiepo wanya wacho ni kwota ka kwota wanyiso departments kande ni kwota ni none gi nyiewo magi ndi kwota rumo pokitimo ang'o, pokitimo requisition. Mano onego bed ni wanyatimo mondo mi kik wachal ka gima ok wati gi jogi kamoro achiel, wan kamoro achiel, mondo mi wabed at pa, nikech gin bende gin gi tije gi mang'eny monego bed ni gitimo, but ber ka samoro waparo ne gi, wanyiso gi ni gini pokitimo ang'o, pokinjiewo. Mar ariyo, wan gi gimoro ma waluongo ni misalignment of procurement request. Iwacho ni MCA dwano walosne school. Wasewinjo from joge wa matimo procurement e counties moko, ginyise ni samoro inyiso gi ikelo requisition mar school no los ni onego bed ni loso Korumba school. But koro loki mane ni plan en Korumba school. But oloke koro itimo odie nyaka Gai school. Mane ngeni ne onge plan. But koro timo ng'owa oloke. Samoro machano onego bed ni loso roof. To mae ndie school ogore piny koro idwa timo ng'o? Idwa lose. King'iyo kacha chande scope mar machane en roof. But mae ndie koro nyiso ni lokuru budget chande mondo mi watimo ng'o? Walos sikul, nikech governor chopo kacha to yudo ka sikul rach, to wacho ni sikul ni adwa notimo ng'o? Adwa nolose. Ing'e ni mano ne onge plan mar loso skul no. But chuno ni nyaka timo ng'o? Nyaka lose. Koro mago eke makero ga shida, nikech budget mano los mar keto witado chande opogore gi makoro idwa gero godo korot niendi. Mar adek, gima nyaka watim onego bed ni wang'eyo ni bende en sadi monego bed ni anyiewo gima onego bed ni anyiewo. Egin sirikal obiro gi EGP. An kipende EGP ni kata governor samoro ok dware, tadwa na anyisi ka ndi adier en ni nitie counties mar leading implementation mar EGP. Kuma pod gine court no endo, Kisumu County lead implementation mar EGP. Wan gi Siaya County that are also doing very well. Wan gi Murang'a County mabende timo maber. Wan gi Homa-Bay. Jogi eki giamua ni gidwa timo procurement maber gi system niendi. Sani kata kidonje system kanyo ende ma sani financial year oserumo. Kidonje system mar GP inya neno procurement plan mar Migori, inya neno mar Homa-Bay, to gi chieng' monego bed ni nyiewe, to gi pesa di oket kanyo endo ayanga. Manyiso ni user department ama ng'at monego bed ni timo kwayo mar nyiepo ok nya blame ng'ata nikech kata public ong'eyo ni chocha nonego bed ni losonwa e quarter mar adek. Koro nitiere civil societies ma samoro timoga gimoro miluongo ni social auditing. Ginya timo gimoro, ginya amua ni ging'iyo plan mar organization niendi, to gi report ni sikund cha nonego bed ni gero to pok ogere. Wadwa ng'eyo gimomiyo pok ogere nikech onego bed ni o benefit community. Mak mana nitiere seche moko ma wanyalo blame political interference on implementation mag procurement. Nikech samoro iyudo ka for one reason or the other MCA dwaro gimoro no tim, to MCA ni samoro ok en aligned to governor as at that time, ama ok giwinje. Koro ginendo onya koso neno the light of the day, nikech samoro politically MCA ni ok winjre gi ng'ani, to samoro governor ni neno ni komi ng'ani tijni ng'ani dhi yudo mileage. Koro tijno endo idhi yudo ka tender no endo ok dhi timo ang'o, ok dhi time, kata requisition no endo bende ok dhi tim. Koro ber mondo mi counties kagi setieko procurement planning giwene the technocrats mondo tim ang'o, otim the work. Emna ni wang'eyo piny mwadake sani ok yot, nikech wan gi political interest ma we can never run away from. Governor Chiugo kinyi to se goch neno mera sikund cha gore piny.
ama jogi kinogo ni ombulu to jo nyiso gine dhi los gima kama indi samoro bendi kata gavana midwa notim gimoro noendo so gimoro gimidwa notim no onge budget to serido ne ni gine nyaka tim to en bende ong'iyo no dwaro tuta koro odhi manyo kaka idhi tim ginendo kata budget onge odhi dhiri adhira ibro dhire nyaka tim and then ibo nyis jo accounts manyuru pesa moro manyuru supplier moro endo ok bi chul mondo mi ochul maendi mondo tim maendi ko inyalo wuodh moro mane ni koni tigolo koro imayi tim kata imayo Felix iketo kocha no mano endo itimo gandi nikech koseneno kama endi ok interest ne gini dhi benefit god jok moko mopogre then ok dhi tere kono endo to otere kumoro mopogre mago bende timre samoro kata supplier owuon inya yudo jogo makonyowa chimo supply chain e counties bro nyisi ni samoro kata supplier ni endi oseyudra manonro gisetimo ni supply ni ndio can aligned to sirkal modonjo obro rito samoro nyari to chudo ne for a very long time nikech jogi kaneno ng'ani endi nogo ya ndalo siasa to en modwaro no chule kaidi ok dhi chule nikech political interference koro kawanya pogo political interference gi the practice itself wanyalo lakini pod wan Kenya ka okoyot yes abro biro ire political interference no kagino chiro juok Felix adwani mondo abia ni Evans kinyalo winja adwani mondo wang'ia ne to nyaka gia sani owinjo kama koro chopone e kidienje ariyo mag budget gi achiel ma budget mopuodhi mokwongo the initial approved budget e katire machielo mar the supplementary to bende wacho ne nyao bedo ga samoro e kinde ma koro gigi timore penjo en ni political interference ma nikech Evans ni tiyo od bura mar county assembly kaka apisa mar weche mag omenda kendo ing'eyo malong'o ni samoro kare inyalo ma kaluwore gi Ken ni inyalo ma ng'ato manyo is not in line kata manyo pingo governor kata manyo pingo jatelo moro ni in koro mari ni to ritarito obro bire financial year machielo koka man tikete obedo pending bill moro nyaka kata ketni godo e kinde gi jopiny ang'o matimore ka weche mag procurement gi manyalo miyo gigi deko ko ochopi Evans kamano George penjo no to nawinjo ka gima en penjo moro maber kabisa to koro gini mona winjo tie penjo koro kana all right wanuoni gano Evans awacho ni nitiere weche mag political interference kata gajruok mag weche mag siasa ma samoro yudo ka chenro achiel inyalo deki ka ok otim kaluwore ni samoro ng'at ma winjo bed ni puodho chenro ni en ng'ama ok iwinjri godo nyalo bedo ni MCA ema dwani mondo odhir ne gini to MCA koro kwinjre gi governor onyalo bedo ni MP koro kwinjre gi sirikal mamalo gima chal kamano then ji dwa chopo nang'o mondo dongruok obed makare kendo procurement gi plan ni obed implemented e yo mapiyo erokamano ahinya George ka winji malong'o temo lieko kanyo ni ka political interference kaka chenro mag siasa temo chocho chenro mag nyiewo kata procurement plan correct gima nyalo wacho ni en adieri ni every government sirikal ka sirikal kodonjo to nigi political interest mare manyiso ni ng'ato ka ng'ato ng'iyo what are the political indicators mar decisions mokao mopogore gi economic decisions manyalo bedo kanie tie koro nitie ka conflict seche moko kiyudo ka the procurement plan manosebedo uploaded cha koro yudo ka chenro mag siasa koro dwaro ocho manyiso ni wadwa dhi kaka ne wapango within the annual procurement plan during the implementation kanyo kane wawacho ni according to the procurement plan magi manonego watim to biri gine program magi monego watim tiyudo ka kogike amede diere kanyo to paro manoketi koro yani iloko gima timore ni procurement plan mondo mi obed amended en system based en gima nyaka ikete ei system to nitie procedures mag amending a procurement plan ok onego bed ni loko chenro mag nyiewo kapok wayudo approval in supplementary kuom county assemblies magwa koro kopo ni nitiere chenro mane sirikal osekete kor gwenge
to the executive kata office of the governor feel ni ogidwa implement chenro no kaka no winjore okete, to onego bed ni ka en kulingana gi chike mag county government and the Public Procurement and Disposal Act, onego bed ni di gimitumo ni budget review kata supplementary budget kokiketo gi a revised procurement plan. Okonengore ikaw procurement plan mano sebedo uploaded as per the approved budget I violate. To kata koponi mano timore kokia dhia to the procurement plan be approved the assembly, you are allowed therefore mondo me approach the assembly for the ratification process. But ratification process is not legal, it is irregular. Ka oluwore gi chik to onego bed niya idhi mana itimo mana chenro mag nyiewo kaka ne okete approved procurement plan. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Evans. Waduogo iri bang'e, we wadhi ywe matin tu, ka waduogo to waduogo kod weche mamoko bende nikech en dakika 31 bang' saa 5 mar onyango. Ma en wacha wang'iyo gik mamiyo samoro ywaruok nyalo bedo e weche mag nyiepo mag mwandu sirikal kata chenro mag sirikal ma itayo e pacho ka Nyakwaramogi. Ka waduogo kata wadhi nyime kod twak, omiyo gi thuolo ni wadhi en yweyo, kik idhi mabor. Harman, pari ni to kin kare. Okin kare, itemo wachang'o? Ana kia gima ber gi gima rach ka idana. Itemo wacho? Gimora mora, mano timore ne pari ka inyoro. Gimora mora ma ana timone ka, nitie kaka an. Awinjo ka gima ana onge kwedana. Ana wuona bro wuoyo gi pari nit. Ana bro wacho ne nien kiko donje wechegi. To, onyalo chako ngimane manyien kendo. Kare Harman. Pari nit winjo ka gimora mora ma nere gi wacho ne. Samoro wang' ni obiro winje. En gima ber ni mandipo onge ka. Nyakwaramogi achiel kachiel wadhi nyaka Olkalau kama Commissioner mar IEBC Hassan Nur loso gi thuolo ni Nyakwaramogi kinde ma bende koro kata sanduge mag ombulu ma idhi tigo de yiero adundo ma Olkalau kiny koro ni to iyango ler margi kod IEBC. Winjane gima Commissioner nowacho gi sani. In the National Assembly. For us as IEBC, we are basically midwives. We are impartial organization. We have no specific candidate, no affiliation to any political party. We are independent, and I want us to be treated in that light. Please help any IEBC staff you see anywhere during this process. Our appeal to people of Olkalau and beyond is to help them. If you see them anywhere, help them in making their job easy so that they do their work peacefully. Thank you. Commissioner Ann, please. Thank you, and thank you, Commissioner Hassan, who is actually the team leader in this by-election, and I want to join him by assuring the citizens and the registered voters of Olkalau constituency that we have an election tomorrow. The election starts from 6 a.m. in the morning and ends at 5 p.m. In the evening, but whoever shall be on the queue at 5 p.m. will, of course, according to the regulations and the rules, will be allowed to cast his vote. The commission, led by the chairperson yesterday, gave a brief of what to expect and the do's and don'ts of this by-election, just like any other by-election. We are not introducing rules that are separate from what have happened in the other by-elections. And we reiterated, and we want to reiterate, that we do not expect that any person who is not accredited shall be allowed into the polling station, except the voter. The voter has a right to enter the polling station, and after voting, he leaves the polling station.
Any other person, the 400 meters radius, which is the polling station, is not allowed unless you produce accreditation documents, which include a letter, a badge from IBC, and an oath of secrecy. Those are the documents we expect to see for any person, including the media, because even media is accredited, and I can see you have the badges with you, so that we have a process that is smooth, and we leave the voters to exercise their right without any interference. The chairman and the commission also reiterated that we do not expect that people will abuse the secrecy of the ballot. So we don't expect that any Kenyan will enter the booth, vote, and then take a photo. This is against the rules and against the law. Therefore, we expect that you vote and you preserve your secrecy. It is your secret. The Constitution says that voting in Kenya is by secret ballot. So once you vote, just go home, cast your vote, and then you go. It's upon you to do that and protect your own vote. Lastly, allow me to explain the voter identification process, because I can see some people requesting whether we have the manual register, whether we have whether our KIMS kit will work, and what is the process. The voter identification process is by biometrics that are already captured in the register of voters. The register of voters is in the KIMS kit, the one we shall use. So when a voter enters a polling station, the first thing he must produce is an identification document, which is the national ID or the passport, depending on which document he registered with. Once you come, then you shall be to give your ID, and once the ID is confirmed it's your ID, then the next time is to check whether your biometric are matching from the register. And you go figure by figure to see which figure is matching. You also have facial recognition as part of a biometric identification that is in the register. All those cannot fail. But in the unlikely event that your fingerprints are not working, which is, in the extreme cases from experience, there are very few cases, we resort to alphanumeric identification. Alphanumeric identification is where we type your ID number into the system. And once we type your ID number, your details will automatically pop up. Once they pop up, we know that you are actually in the register. If they do not pop up, for sure, you are not in that register, and nowhere else you can be found, because your national ID should be the identification document. And once your details pop up, we don't stop there. We actually take your photo, and we tell you to put your ID card here, and we take your photo, and then put it in the KIMS kit. So every person who shall vote in this by-election and in the previous by-election has been identified using the KIMS kit. So we don't expect to have any manual register around for identification, because the KIMS kit is also able to identify those people whose biometric has not come up. We have come with that method, alphanumeric identification, using your ID number to identify you and to make your details come up. So let it be very Koromogi mano kanyo apisa maga IBC kamutingo mokwongo Hassan Nur maen commissioner mar IBC moloso motelo kasto Anderito Nyakoromogi bende oloso kata ema koro loso sani kagi chiwo ler kumokenge ma oketi eneno ni chenro mag yiero adundo ma Olkalao timore yo makare. Waro kane migori kuom Evans kapok aduge studio ka. Evans, ginango gini manyaka tema mar neno ni chenro mag nyiewo mwandu mag serikal kata chwalo dongruoge ma oketi ni ujebe ne timo e komenda otimore kaka dwarore maonge gi rochruok mang'eny ahinya, kaka jalonye weche mag omenda, kaka jalo mosebede paw siasa, kaka jalo mosetiyo e apisi mar omenda e county assembly e serikal mar county. Ang'o gini manyaka tim mar neno ni japiny ok obedo gi ywak ni gik manowinjo bed ni timonegi ok otim kata odong' nus? Erokamano ahinya ati kaka ng'ata mosebede e sirikal as a finance officer kuom higa 7 at county assembly level,
anyalo bedo gi lony gik matimore in terms of procurement plan to gi budgeting process. Normally gima keloga rochni en ni interest kata dwaro mar jotendwa kata pogruok e weche mag dwaro mag jotendwa nyalo rocho chenro mag nyiewo within a procurement plan. Ka waonge gi strong oversight, manyiso ni assembly ok okawo mijing'o kendo teko duto marango ni the procurement plan mano bed uploaded obed adhered to kata procurement plan mano kete mbui olu kaka chenro go nobedo to pod wabro bedo mana gi nyawo at the county level. Siasa plays a big role, kata siasa kawo okang' mamalo sane procurement to gibedo ka gigi duto iwacho ni gin nyimine kata gin rude. Onge procurement plan ka onge weche mag budget. Koro yudo ka ng'ato noselieko ni adhi kunyo pi, adhi gero chiro, wadhi loso barabara, to magi duto gin mana weche molieki moketnegi omenda, to omenda go duto mondo mi koro giti nyaka gibede procurement plan. Tiyudo ka paro oduogo lokore, maybe because of interest kata ng'ato ne supporti, koro yudo ni ng'ane ne chwako sirikal, koro nwaketo ne magi. To nikech siasa ok ong'ere kiny upogoru e paro. Koro ng'ato wacho ni siasa mbaya, maisha mbaya. Iyudo ka koro chenro manoseketi plan kacha koro idwa ruchi mondo mi kata idwa lokgi mondo mi ok idwa dhi adhiya to. Gima chako hinyo issues mag procurement plan magwa en ni nitiere ga interest mag finance department to gi gine to gi jotendwa. Inya yudo ka items manonego bed procured for jogi tiyo gi systems moseket into place mondo gi divert go funds. Koro yudo ka noket gimoro e procurement plan to pesa oserumo to gino boko tim. Manyiso ni jogi notiyo gi requisition process marach, gidhi kanyakango giwacho ni gidwaro timo magi. Ka pesa osedonje county revenue fund, pesa ni iore commercial banks kata bengi wa moko mag ohala matayo ohala e kende ka. Yes. Iyudo ka pesa ni osegol kendo tigo e yore moko winjore. Sama koro procurement officer dhi upload procurement, dhi chako process mar procurement, tidhi nyise ni insufficient fund. Insufficient fund nang'o? Nikech pesa osewuok motiyo e chenro mane ok owinjore kaka procurement plan onego tim. Koro one fraud kata manipulation mag systems finance department interfere gi procurement plan. Mar ariyo en political interest gi pogruok e weche mag siasa. Magi makoko bedo addressed to pod wabro bedo mana gi ywak mane members of county assembly ywak ni gige gi mane giketo procurement plan, there is delay kata ok otim. Erokamano ahinya. Erokamano nya Evans. Ken, winjo gima Evans wacho, Felix winjo gima Evans bende wacho kaka jalo mosetiyo apise mag county. Wacho ni political interference en achiel kuom gima nuoyo ahinya. Kendo wacho ni ma nyalo miyo kisira sani to nyalo keto ni mang'eny, to kopo ni paro ogwenyore to kora gol amai mane ok ing'e ni Felix gini kaka joma bende samoro geto lemo mag siasa. Wacho kare kora ang' ni serious itho kode. Gima ndo wacho chaken? Adona wach gimoro kuom gima wadwa wacho ni procurement plan, loko procurement plan ok en gima illegal. Yeah, it is allowed ni procurement plan unya loko from time to time kaluwore gi dwaro mag dwaro unya lokore. Kaka na wacho initially ne wachiyo gokinyi to ndara ne nitie. Wayudo ka koro ndara no nonge. Manyiso ni koth ochwe mandara kaka nitiere bridge moro dala kucho ni Nyamgun. Koth chwe makal ga gi bridge no. En pile koth ywere. En koth ywere ga batane no kasani endi mjumbe te malose. Yes. En gimoro ma emergency procurement nyaka wang tim. Manyiso ni nyaka wang tim some element of amendment mar procurement plan tan. So en nani koro nyaka lu procedure moketi matimamo mokwongo nyaka allocate pesa mabro meet cost matimo tijno endo ekiduogi itima amendment no. Namba 2
wan gi gimoro mowacho kanyo ni fraud. Kawuono ne wawacho ni wadwa nyiewo sa lakini walokre wanyiewo wuoche. It is not fraud. Te gimwaluongo ni misappropriation. No kete mar nyiewo sa onego nyiewo sa. Ndio wanyiewo wuoche pod idwaro wuoche, wang'ini ni idwaro wuoche. Lakini pesa ni nyiso serikal ni pesa ni nadwa nyiewo godo ang'owa sa. Ang'o kinyiso serikal idwa nyiewo sa tidhi nyiewo wuoche? Mago dong gik moko ariyo mopogore. Inyiewo gik moko. Koro en mwaluongo ni misappropriation of funds. Ok ni kwale. Ng'e ni fraud ni kwalo pesa cha. But misappropriation neni pod itiyo kode e serikal kata chande. Pod itiyo but inyiewo gimoma. Koro fraud gi misappropriation are two different things. Niluongo ni financial misappropriation. Ndio wanyiewo suit lakini ne wadwa loso bridge. Suit ni bende samoro ni idwara Niso ni nonego bedo wadhi through process mar loko gima ne ntiere plan cha. In as much as no dwaro sudni, nyaka udhi e process mar loko plan chande mondo koro read suit. To ka okuloke, unyiewo suit okuloke ma imagine to auditor general dhi kwanyi manyisi ni misappropriation of funds. So they duoko Senate. Then one gi political interference mowacho maber. Ni it is true ni one gi elements mag political interference. Mamiyo samoro school nonego bende gero kamoro, but nikech pogruok mar siasa samoro ng'ani bende ebe odwa no chung kom governor uchung chande. Bende en gi gombo ne moro lape ndong ne kom noendo. To area noendo school moro nonego ger kanyo ma odhi kao credit. Koro governor make sure ni school noendo podok dhi losi ganiende nyaka ng'ani gore piny mondi next election. Eka bolo samo sikul noendo ama for one reason or the other. Wang'e kama wantiere. One a political world. Iyudo ka area moro noko support jatelo ahinya. Kendo pod gigoe kata period noendo. Gin pod gimora mora motimo ok gine. Igeni gibro rito mondo gigo e komo nego beni timo negi ok tim negi. Nikech wadil gi dhano ok wadil gi computers. Tapenji Ken, mano keto demokrasia gi chik kanye. Nikech mano nyiso ni kare ngamo yero apisi ni tiyo marach gi teko mar office mare. Mwinjo bedni is another thing mwinjo bedni ikawo yondamo. Ni winjo gima eva so wacho na oversight. Oversight onego bedni ensure mane edo e county assembly. Tij gen to ensure ni equitable distribution of resources. To ka gin giweyo timo tijgi. Nyiso ni ng'acha biro timo tich kakodwaro. Gino wacho ni ka ok waketo systems wa maber. Kata national government kwa keto parliament otim oversight maber, kwa keto senate otim oversight maber, then governor kodonjo kacha biro chiyo gokinyi to kawo pesa to dhi gero ode dala, kotieko to dhi dala. To mane tij oversight to mondo gi ensure ni budget seche miloso to gi procurement planning bende seche mitimo it is equitable across the whole county. To gi make sure ni monitoring is done mondo gi ng'eni ng'acha at least otimo ang'owa koro kotamre kanyo ndio kuma koro gikwanye gang'owa impeachment. Okay. All right, Felix. Yes. Wach mar siasa ka gi joma ni assembly oversight. Nyalo bet ni en achiel kuom gima miyo lokruok bedo kata pek bedo ne japiny chopo dwaro. Kaka in iwuon kida wuoyo gi maybe jogo mani assembly. Jogo ma nie kama chiko migi thuolo mar ng'iyo kaka sirikal mag county kata sirikal mamalo timo. Ang'o ma nyalo nyisogi ka jalony weche mag omenda. Sama budget osebedo approved gimoro amora nitie. Okay, gima anyalo wacho maduong'. GBF kaka GBF no nikech ok gidwar rito chik. Ok ne gikia ging'eyo chik to gidwa ni gilure gi gik matimo chike moketi dwaro. Wan gi Conflict of Interest Act. Ng'ato ka ng'ato sami timo gino ting'eyo repercussions mage mobirogo. Wan kendo gi Public Officer Ethics Act ma ong'eyo gima kaka gik ma idware no onego tim. Ei chike mag Kenya ka makati iwacho ni Constitution in Chapter 6 is talking about the leadership and integrity. Ka in jatelo ing'eyo ni an kaka an Felix Oyiera gi pacha gi gima oyiera ni onego atim be atime yo makare manyalo dwarore makata ka jopiny onena nyalo duoka. Magi gik ma osebedo nikech mana weche mag siasa dwa nyisi mana gi kaka owadwa Kennedy owacho ka. Ei Migori wantiere gi oloko moro magoyo loka kocha ma samoro nokethore. Tiyudo ka jotendwa meke jo siasa kendo jomoko ka go siasa yo moro mok kare nikech ok understand gima chik wacho.
Namba achiel wang'iye kata yore gi kata kaka wanyalo wacho e bridge no, ka wacho Migori Bridge, aparo ni nukete nyaka news ka. En ndara ma onego bed jok magi monego lose. Namba achiel kwadwa yudo kuma shida wuoke kata kuma problem wuoke, wang'i ni who is responsible for this. Ei bridge cha waneno ka ntiere Kenha onego bed ni tiyo, to ng'at mane monego sund Kenha ni mondo miyo action o take very quickly en nga. Koro yudo ka jo siasa moko na winjo kata ja siasa moro mang'ula kendo maduong' ka complain owacho ni jomoko no dhi Migori ogo arambe ma ji golo milion 10, jomoko golo milion 2, jomoko golo milion 1. Ok nyalore. Magi gik mang'isore ni knowledge, bedo gi rieko, ng'at mane monego tim gini to sa mane monego time, to ang'o madwarore mondo miyo gini otim. Ema kelo why procurement, the process of the procurement. Koro samoro kineno ka dile nitiere gimoro, nyaka jogi lok ang'o, nyaka lo sheria. Wan gi namba 2, anyalo wacho gik ma seneno ka timore ma jotendwa timo, to gidwaro ni onego gibed corrected e weche mag siasa. An kamoro na Awendo, Manyata kanyo. Nitiere daraja ma wuok off Awendo Kanyimach Road. Daraja ni osekdidi diriyo, to kuonde mamoko nitiere jok mane gidwaro yo ericho. En oversight mar role mar MCA ma kanyo mondo timango onego wuothi, onego ng'i ni gima kama dwarore. To ka gik ma kama gidwarore, ere budget kako onego adhi achwali assembly kocha mondo mi atimango okadhna. Mogik, misappropriation ma Kennedy wuoye. Podo wuoye gweng'a nikech an gi authority kendo an gi kendo aneno gi wang'a gik matimore, to kendo an gi knowledge mar wacho gik matimore to ok tim e yo makare. Ng'i gi gwenge mamoko bende. Yes, gi gwenge mamoko. Ba nyalo lero mang'eny. Iyudo ka nitiere pi moro mane okuny Manyata, iyudo kotiyo gi milion 2. Pi ni owe mochako din mochako kuny machielo. What is the intention for that? Ka idwaro pi tikunyo pi. Do nyalo bedo ni samoro ko yude kara yude ka nitiere kaka en contaminated no rocks mapiny. Ka obedo contaminated ok inyal chaki kunye bathe kanyo. Mano gima chiko wacho. Ing'eni gimoro ka yudo ko bedo contaminated, koro inyalo wacho ni adhi area mamoro atimango akuny. Koro nitiere kaka jotendwa tiyo gi pesa ne ang'o e yo moro mok kare. Koro agombo ni jotendwa wan gi Public Officer Ethics Act mang'iso wa kaka jatelo nengo behave gi gik monengo tim e yo makare. Yes. Ero kamana nya Felix Ken mae mabedo wach ni mogik midwa godo wigi ni gi nyundo kasa dia ni Evans be. Adwa na nyisi jowinjo mago ni mokwongo anan supporter mar EGP ma sirkal okelo. Mokwongo odhi nyisi gima county onego bed ni timo karang'o, to in gi ratiro ma dhi penjo gimomiyo gino pok otim. Koro EGP en gima onego wa embrace mondo obro konyowa kabisa. Odhi keto nyaka nyiepo mar sirkal dhi bedo e ler. Mar ariyo, nyaka wang'e ni ang'o monego bed natimo kaka japiny. Weche mag procurement itimo gi jo procurement. Magino gibedo oversighted by jopiny. Gin oversight gintiere within the organization and the Auditor General. But an gi MCA na monego bed nadhi nyiso mondo tim achiel ariyo kodhi assembly. Odhi owach ni mind gi mind wadwa no tim ang'o mondo tim. MCA ko insist ni timuru ni wadwa ni ma otim. To ginyiso governor. Governor nigi right mar nyiso jo procurement ne lokuru gimoro kama nikech MCA onge chieng' ma MCA bro chiyo ema ni kuonde moko wawinjo ni gichiyo to gichiwo instructions ne executive staff. Instruction mar MCA ok nya tiyo ir ja procurement, but the chief officer ma the CEC finance nigi rights mar chiwo instructions ne ja procurement. But jopiny must ensure ni gichung' malo ginyiso MCA margi ama gimanyo means ma information magin godo ama loophole magineno chopo ir governor margi mondo migi gift. Samoro inyayudo ka ndara moywago no nego bed ni timo no endo noonge kata budget, noonge kata plan, but udwa noti dong nikech ne ja MCA wacho ni odhi time kata ne MP wacho ni odhi time, koro japinto ng'eni ne be ing'eni MP nyawacho ni odhi time, but kwa ng'iyo CDF bende loso ndara. Okay. So my parting shot ni wang'e gima onego bed watimo kaka jopiny, wang'e role marwa, to wang'e kumochope, to watime maber. Mogik nyiepo mar sirkal
kata in Bati sani endi nyadhi register biashachi mondo itim ohala gi sirkal kuma tiyo kochuno ni nyaka ing'eya in kata ni idhi kata chande idhi e IGP ting'iyo tineno open tenders click kanyo to apply for that tender obro dhir organization on whether ging'eyi or not to dhi bedo evaluated so mind achiel kuom gigo mwakwayo nun kaka media houses nitie jok moko ma misinform ji to the public but adieri nitiere kamoro mopolo monego bedni wang'eyo otherwise agoero kamano erokamano nyaken riembi kuom yudo thuolo Felix wach ni mogik e dakika achiel kaso wadhi anir Evans wach ni mogik dakika achiel wachna mogik gik moko inyal tim e yo an gadieri kendo an gi geno ni gik moko inyal tim e yo makare tamruok timo gimoro e yo makare gi sa monego time kelo dhi ataro mar chik ma jomoko osebedo ka ywago ang'e kata ywago modo bedo gi to kata gitony e weche moko ma onego dhi makare koro jotendwa duto ka oketie government office kitiyo ti king'eyo ni nitiere jopiny monego itinegi to kendi ti king'eyo ni nitiere gimonego mane gikeli mane gineno ni nyalo timonegi to bendo ka tich otami tiweyo ne jok mamoko tiyo nying Yesu. Erokamano nya Evans kinyalo winja wach ni mogik minyalo nyiso nyikwara mogigi e weche mag neno ni gik ma gigombo mondo chopnegi sirikal otimo e yo madwarore to japiny bende ng'eyo mane gi ting' mane ma en godo e weche mag neno ni projects kata dongruok ochopo ne yo makare. Sirikal chalo got. Owacho ni sirikal king'iye gi mabor to ineno ka gimotiek lakini kiwuotho ei got tibro fwenyo ni yien ka yien nigi kare. Gimomiyo awacho kamano nitiere weche mwawacho kawuono mag public procurement gi gitimo gi jo sirikal e migawo mopogore opogore. Nitiere roles ma Erokamano ahinya mano timo. Yes Evans inyalo dhi nyime. Koro gimwatemo jiwo jowa manie sirikende mag kor gwenge ni ng'ato ka ng'ato aparo ni bedo gi ng'ikruok giriemb sirikal yore mopogore opogore. Mokwongo kopo ni ng'iyo very keenly governor nigi role mare sirikal kose ni kapok chako gima nyako publish iluongo ni procurement plan. Nyakwara mogi ng'ikruok bedo kanyo kuom Evans ageno ni kata kamano owinjo ni ng'ato nitiere kod ting' mar gima owinjo bed ni otimo omiyo sama otimo gima owinjo bed ni otimo no nyaka otime kaluwore kod chike mane Felix wacho ka ni ka osemiyi ting' sama ipuodho chenro owinjo bed ni time e yo moriere tir e yo ma huyanga kendo yo manyalo nyiso nyadhi gi chia mar apisi mari ma bende kelo geno ne jopiny momiyi apisi no. Erokamano nya Evans ageno ni thuolo machielo koro obro chuno mondo wagweli studio kachiel mondo wamed dhi nyime gi puonjo jopiny nikech weche manitiere e chunyu e wiu un jolony mago gichalo apaya mipayo ne godo jopiny yo ma gibro luwo to kendo ne ma gikonyo e gero piny ni Nyakwara mogi. Erokamano nyane Evans Ouma achiel kachiel kowuok Migori. Erokamano nyane Ken Kariembi ma bende en jalony weche mag nyiepo mag sirikal kata procurement. Erokamano nya Felix Masiga ma bende en jalony weche mag omenda kuom yudo thuolo mar loso gi Nyakwara mogi kendo ng'ado rieko. Gie kindeni yena mona lor twak mokwongo gi kanyo Nyakwara mogi ka duogo ka to koro wadhi ng'iyo weche mag pith mag yien. Nyo jolony olando ni El Nino ni machiegni kendo king'iyo gwenge mamoko chal ga gima koth ni osechako nyidhoe. To samo nyidho ni gin kit yien mage mowinjo bed ni pidho. An nya winjo ni Felix kachiel kod Kennedy ong'iewo koth yien moro. An bende mane koth yien magombo ni adhi anyiew mondo adhi apidhi. Bende ang'eyo ni en makare gi gweng' madwa pidhe no. To bende ang'eyo ni en yien manyalo dongo koso bro keta gi olo pi okinyi godhiambo ma samoro pi mane oro obedo e gweng'. Atiyo ko pi mowinjo bed jamni modho nikech akete yien. Nyakwara mogi gin gik mondo wang'e ni kothe mage mowinjo bed ni wapidho. Yiende mage maber kod puothe ma ipidhe cham bende. Gik machal kamago. An kaka jalony John Were ma oserenjo studio bang' yweyo ni waduogo kod twak makamano. Kik idhi mabor ma iwacha Ramogi TV.